Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En gamorna mar bedo kod odiechieng' wagombaka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa nitiere studio yena mondo mi arwake mondo mi opuonjwa kendo wagoye mbaka wang'i kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Ani luonga ni Ruth Otieno kamora mora ma intiere machiegni. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. Amoso nyikwa Ramogi duto ni happy new year. Ginyinga iluonga Dr. Judith Odenyo Alwala. An nyapiny moro na lego tan min Kindu Bay. Kanyepir. Athieth e hospital maduong' ma Kenyatta National Hospital. Kendo alony e weche mege thiedho tuoche mikele dend. Sana sana gi midhusi, ka bacteria, viruses, fungi. Ma wadwa ni wawuoye kawuono kaluwore ni wadwa ng'iyo ni nitie chanjo. To chanjo gi gikonyowa e yo mane to gi tuoche mage ma onego med ni miyo ng'ato chanjo. Erokamano. Erokamano nya Dr. Judith amor mar bedo kodi. Bang' ndalo mathoth mokalo kendo mana kaka iwache no adwa ni mondo mi wago mbaka kotenre kod weche mag chanjo. Wasebedo kod chanjo mang'eny pachoka wantiere kod chanjo mimiyo nyithindo matindo, wantiere kod chanjo mimiyo nyaka joma dongo, wantiere kod chanjo mimiyo mana nyithindo manyiri kende mapok ochopo higni moko. Tiende ni gin kidienje mopogore opogore mag chanjo. To kapok adhi matut ahinya, chanjo en ang'o? Nyakwara Mugia Jwang kama intiere. Ka wapenjo ni chanjo en ang'o, duoko mane minyalo miyowa? To kata kionge kod duoko kata ka intiere godo, Dr. Judy bro miyowa duoko makare ni chanjo en ang'o daktari? Koro chanjo en nitie tuoche mikele del gi gik mopogore opogore kaka wawacho viruses gi bacteria. Koro chanjo gi en inyalo migo e dhogi inyalo migo sindan ma kosechuoyi godo to miyo dendi bedo gi roteke mege manyalo geng'o ni tuoche mopogore opogore. Koro kaka chanjo gi olosi en ni ikawo cells moko kuom bacteria makelo bacteria kata viruses makelo tuoche dengo tiloso gi yo manyasani ma kochuoyi kode to omiyo dendi golo gik moko golo soldiers mabro miyo dendi rateko ma sasa ma tuo inano kanyalo bire dendi to koro manosechuoyi dos matin manosechuoyi go miyo dendi generate gik moko miluongo ni antibodies. Koro antibodies kema koro gin kaka kinga mege dendi ma samora mora ma tuo yoyote dwan mondo donje dendi to in gi kinga. Koro omiyo tuono ogaro tuono gi chien. Emomiyo iyudo ka tuoche ng'eny but nikech osemi chanjo iyudo ka timang'o okinyal gamo tuochego e yo mapiyo mana kapo ni nitie gimoro motimore dendi kata kapo ni roteke mek dendi oduogo piny kabisa to koro kiyudo ka tuochegi nyalo donjo kuomi. Koro nitie mimiyo nyithindo kapod gitindo nitie ma kata inyalo mi joma dongo. Koro ages te chakre nyithindo nyaka joma dongo gintie vaccines mopogore opogore minyalo migi mondo ogeng'negi tuoche mopogore opogore e dendgi. Kamano. Mana kaka Dr. Judy owachonwa ni chanjo ok ochal en kao cells mag kute mag tuoche mopogore opogore kata bedo introduced kata ikete dendi nang'o mondo dendi o react. Seche ma dendi react tiende ni dendi golo askeche mondo mi otem gore kod kute mokete dendi ni. Seche ma gitimo ma dendi koro bedo motegno ma kata kapo nono ni ndalo moko mabiro chandruok kata kute machal kod ma otemo donje dendi to boydo ka dendi oseikore mar kedo kod chandruogni kata kod kutegi. Kute mang'eny kelonwa tuoche mana kaka ne Dr. Judy leronwa. Wadwa ni mondo mwamula ne chanjo moko matin ariyo adek kapok wachako donjo matut kendo e weche mag chanjo ma nyaka oganda wang'i ariyo adek wachagi mag nyithindo koso? Wachag mag nyithindo nikech ichako mi chanjo go kitin kok ibro mi moko king'a maduong'. Koro chanjo opogore opogore mimiyo nyithindo kendo ages mopogore opogore. Koro nitie chanjo mimiyo nyathi samonyuole ma iluongo ni BCG. Koro chanjo ni en obro geng'o nyathi. Aparo ni oganda mang'eny oseneno ka nigi mbala moro e lwetgi ma kora acham ma seche moko nitie kuonde moko ma kidhiye ti ing'iyo mbalano ka in godo mondo ong'e ni yudo chanjo mimiyo ji konyuolgi kata ok iyudo. Koro sana sana chanjo no yudo ka ogeng'o tuoche
kaka mege tuberculosis e dendi. Koro en imiye sama nyathi onyuol. Kapo ni nyathi kata onyuol e ot, to sama nyathi ochopo e osiptal, iluongo ni first contact gi nyathino, timiye chanjo ni. Then nitie chanjo mimiyo nyithindo bang' wige 6. Aparo ni mine ong'eyo kabisa ni sama osenyuol kose osiptal, to nitie buk mimiye mondi omiye tarik ma okelo nyathi mondo mi chanjo. Koro kaka ng'ama miyo nyaka ing'e ni nyathini oyudo chanjo gite. Koro ibro miye chanjo no ken gi wige 6. Nitie machielo mibro mi nyathino ka en gi wige 10 to gi wige 14 to nitie mar dwe mar 9. Koro magi nyathi ka nyathi nyaka yud. Emomiyo idwaro ni mama ka mama ong'e ni to tarik adi monego bed natero nyathi e klinik. To chanjo gi samoro ng'ato nyalo we ni ichuo nyathi mang'eny. Igeng'o ne mana tuoche nikech tuoche opogre opogre. Usewinjo wach ma polio. So polio ji mang'eny ong'eyo ni polio ka iyudo polio to ibedo ng'at marang'ol. Koro emomiyo chanjo gi nyaka ng'ato yud duto. Koro nitie mimiyo gi kaka kwanono. To nitie chanjo mimiyo jomadongo. Wasewuoyo ndalo mokalo wasewuoyo human papilloma virus makelo kansa mar kar nyuol. Nitie rotavirus, nitie mege pneumonia, nitie mege covid, nitie HIV gi malaria pod gin under test. Koro chanjo ng'eny. To ng'ata mochopo ir daktari, to ibro yudo ka daktari bro lero ni chanjo mane monego bed ni yudo. To kata in kod okang' mamalo mar yudo tuo moro, koro ibro yudo daktari bro nyisi ni onego bed ni yudo chanjo mae. To kose migo to onego tiek ndalo marom nadi kapok omiyi machielo. Koro kuom nyithindo sana wageng'o polio, wageng'o measles, wageng'o TB manyalo mako nyithindo. To kod tuoche moko matindo manyalo donje den. Ng'eny gi yudo ka gin viruses to gi bacteria emimiyo ji chanjo. Then king'ama duong' kapo ni dendi to teke mege dendi oduogo piny, bendi biro yudo kimiyi gimiluongo ni booster. Kata kanose imiyi booster mondo kik itim ang'o? Mondo kik igam tuoche e yo mayot. Koro tuoche ng'eny, chanjo be ng'eny, luwre ni mane ma daktari onyisi ni onego bed ni timo ang'o? Ni yudo. Moko bende dhi gi age mar ng'ato. Iwacho ni kaka age ni idwaro ni mondo iyud covid vaccine. Unyalo paro ndalo mane covid ne nitie. Ni iwacho ni jok moko kochakre higani nyaka higani ok onego bed ni gitimo giwuotho mang'eny nikech gin kod thuolo mamalo mar yudo viruses. Kata mayudo tuoche magalagala mikele del ka oponi ok yudo chanjo. Kamano. Wantiere kod picha majaber mokalo, wabo ywaye kende screen nyakora Mugia Jwang mondo ming'ie ni kidienje mopogore opogore mag chanjo mabende thothne imiyo nyithindo. Waneno kacha kaka Dr. Judy oleronwa mimiyo nyathi seche monyuole, tok jumbe 6, tok jumbe 10, tok jumbe 14, tok dweche 9. Aneno nyaka tok dweche 12, mano higa, dweche 15, dweche 18, kaeto nitiere moko mimiyo nyathi kind higni 4 nyaka higni 6. Dr. Judy wayudo ga ni nitiere ji mang'eny mokalo maka nyathi osetieko chanjo ne mar dwe mar 9 to thothne jok dog e klinik. Wadwa ni mondo mwamula ne chanjo mantiere piny ka mabende miyo nyathi e kind higni 4 kod higni 6. Ka thothne jok okawega gima ino ahinya tadwa ni mondo milere nikech kawuono wang'iyo weche mag chanjo. Koro samitero nyathi e klinik, nitie chanjo moko oketgi kamoro achiel. Kaka kinyalo neno pentavalent mar adekno, ibiro yudo ka penta nyiso ni gin 5. Oketgi kamoro achiel, ichuo gi nyathi dichiel. To gimomiyo gin viruses, wacho ni kawo chembe mege viruses go te michuo e dende. Emomiyo nyathi samochuo e sindan, tibiro yudo ka nyathini nigi liet e dende. Seche moko iyudo ko ywak mang'eny nikech nitie gik moko matimo ang'o mobedo introduced e dende. To iyudo ka bang' ndalo moko to koro nyathino ni ania kare. Chanjo mochuno kabisa. Mochuno ma kapon ok imiyo nyathi tinyalo kata mna tweyi gin mege nyaka dwe mar 9. Mago nyaka imi nyathi kata ber kata rach. Kendo gin sirikal miyo gi ji nono. Koro in tiji en na tij tero nyathi e klinik mondo miye chanjo. Chanjo mamoko gibeyo nikech gibiro geng'o ni tuoche mamoko. Tuo kaka hepatitis A. Hepatitis A wayude kuom pi mochido kata kuom
kata kuom chiemo mok ler ahinya. Ting'en nyathi kosechopo 18 months gi iyudo ka nyathini koro onyalo chamo gik moko to gin kata nyithindo ma onyalo kwanyo gimoro to kete dhoge. Koro iyudo ka onyalo yudo hepatitis A kata E e yo mayot. Koro ber mondo miye chanjo no. Mae kata ng'ama duong' onego bed ni miyo. Nitie mege 4 to mar MMR vaccine ibiro yudo ka ogeng'o ni tuoche moko kaka mumps, moro nitie miluongo ni rubella. So mago geng'o ni. Koro kiyudo gi mang'eny tibiro yudo kogeng'o ni kuom tuoche mang'eny. Varicella nwasewuoyo e tuo moro kani varicella zoster, tuo mar awang'i. Koro kaponi nyathi oyudo chanjo tibiro yudo kigeng'o ne tuoche ainago kata bed mana ng'at maduong'. Kamano. Nikech chanjo en gima dwarore ochal ka gima iumori kod leya kata onget moro mondo mi kik kute kata tuoche nyori ahinya. To nikech gik moko timorega mang'eny e del daktari mayudo ni nitie gik mang'eny mabiro lokore makata ngima ng'ato dhi lokore ma ang' nomira teke ng'ato dog piny ma iwacho kacha ni koro ibiro mi ng'ato booster. Booster gi imiyo ji chanjo gi duto te koso nitiere mana minyalo mi ji booster to ok ni chanjo te inyalo mi ng'ato booster. Nitie chanjo mimiyo ji booster ok duto. Ka wakawo ranyisi mar COVID-19 nyaka iyud chanjo ariyo mokwongo. Koro mar adek en booster. Koro booster ni medo ni mana roteko. Roteko nyalo bedo nodok chien e dendi. Koro gimedo ni mana roteke. Ineno kaka mama ma pek. Mama ma pek imiye nitie vaccine mimiye mar tetanus to gi diphtheria. Koro iyudo ni kose imiye gi ariyo koyach kopek mokwongo. To sasa moyudo mogamo remo ma en gi ich kendo nego bed ni miye koro mage boosters. Koro boosters opogre kata mana vaccines moko mimiyo nyithindo e school ka. Gin boosters nikech ok oyudo vaccine mar measles no yudo kata nege polio. Koro en mana ni imedo ne roteke en gi moko lakini imedo ne roteke sana kapo nitie landruok mar tuono kamoro amora koyud nitie landruok mar tuono tineno kioro jo Ministry of Health kuro mondo odhi omi nyithindo vaccines. Koro jomoko pando nyithindo ni kik mi nyithindgi. Aseneno miyo moko ma owiro ne kata nyathi gino mondo nyisne osemiye. Koro sechego kitim maber nikech imuono nyathini yudo medo ne roteko e mege dende to nyalo gamo tuo e mayot. Kamano. Ok ang'eyo kaka ng'ato nyalo deal kod samoro wantiere ga kod kidienje mopogore mag lemo kata kanise ma samoro nyalo ga pingo weche mag chanjo to kaka imbe ipuonjo weche mag ber mar chanjo to ng'ato dwani owinj kanisa ng'ato dwani owinje daktari. Koro thothne iyudo ka nitiere confusion ji ng'ato nitiere diere kamoro ka ok ong'eyo no chom kanye ok ong'eyo no winj kanye. Ang'o minyalo wacho ne ji ainagi? Gima nyalo wacho ne ji ainagi ni chanjo gi mondo kel gi kata mondo chuo gi dhano. Wan gimoro miluongo ni World Health Organization. Mae en okinga maduong' mamiyo ochalo ng'ama miyo wa instructions no tim magima. Kendo researches mang'eny timo to nyaka imigi report maseche moko gine magitimo gine magiyien chanjo ni koro inyalo miji. Omiyo research otim mang'eny ma kaponi yadhno ok ochuoye dhano to osebedo tested kuom gik mopogre. Koro vaccines gi gin gik ma safe kendo gin gik matiyo kendo gikonyo oganda mang'eny. Koro omiyo sama jakanisa nyisi ni chanjo ni kik iyie mondo nyathini omi chanjo ni. Jakanisa ni en to odhi osomo kanye mong'eyo ni chanjo ni rach. Omiyo kik wabedru jok mok winj wach kata makawo wach kuom jok mok owinjore. Ka en gima oluwore gi thieth moluwore kod gima biro affect ngimani yie mondo ipenj ng'at molony mondo omi rieko manyalo konyi kata bang'e. Kamano. Kachiel kod duoko makare. Nikech wacho ga pile ni kata lakteche iwacho ga ni laktar en nyasaye mar ariyo. Tiende nitiere gimoro mosomo mong'eyo kotende kod dend dhano kachiel kod yedhe ma ikete dend dhano moro nyalo konyo omiyo kik ikawe yoro yiem ahinya. Kapo nono ni onego bed ni miyo nyathi chanjo mi nyathi chanjo e seche mowinjore. Ka waduogo wabong'eyo ni to ponono ni miyo nyathi chanjo kolewo en ang'o mabiro timore. Ponono ni ok imiyo nyathini chanjo chutho en ang'o mabiro timore. Mago gimoko mathoth bire kidieny mar ariyo mar chenro ni Nyakora Mugia Jwang'. Kik idhi mabor kata matin kik isudi.
Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811*447# to get Nakupenda Mpenzi. Awanya sacha, enang'o matimore, akia kata gima timore. Ini dwa miya tem nyaka karang'o, tang'o momiya kale weche gi te, konya. Ang'o marach kikushi? Ute, chujo kik chandre kuparo kumantie. Robi, mama nani kanye? To dana ser bro kale gigi nyaka karang'o. Kotemo loko ngimane matin, to en oyudo tem moro machielo machando ngimane. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo ka chanya kwa Ramogi ajwang' weche mag chanjo. Iwinjo kaka Dr. Judy oleronwa maber ni chanjo enang'o, en tije enang'o to gin tiere kidenye mopogore opogore kod kako nego bed ni miyo nyathi chanjo. Owacho kacha ni nitiere moko ma inyalo kata maki ponono no kimiyo nyathi. Mago gin chanjo mokwongo nyaka dweche 9. Daktari ka seche mwang'iyo chanjo ni ng'eni samoro nitiere ng'ato ma nitiere chanjo moko ma samoro no skip kata ok odhi e seche mo owinjore. Ponono ni ng'ato leo kod chanjo. Itimo nang'o kata ang'o manyalo timore kuom nyathini? Chandruok mane ma unyalo bedo godo? Koro mokwongo nyaka wapenjre ni to ang'o momiyo nyathi ok itere chanjo? Nikech pachi duto nego bed kuom nyathi seche misenyuolo nyathi kendo nego bed ni iwinjo instructions duto mimiyi mondo nyathini obed gi ngima maber. Sama ok imiyo nyathi chanjo, kaka wawacho monego bed ni imiyo nyathi sama onyuole cha. Sama ok imiyo nyathini nyalo yudo TB iyo mayot. Sama ok imiyo nyathi moko mege hepatitis B, nyathini nyalo bedo gi problems mege liver. Koro gimora mora ma onyisi about nyathi imi bug cha kendo inyisi ni ket kata reminder mondo kik nyathi kal moko yudo chanjo. To mana kako ket gino nitie gimomiyo keten 10 weeks kata nitie gimomiyo keten 6 weeks. Koro en mana ni iwachonwa wan kaka daktache sama miyo kelo nyathi kaponi ne ok oyudo mar 6 weeks to biro kata at the 8th week pod inyalo miye. Emiyo wacho miyego at the 6th week but kaponi ok omiyego sechego nikech luwore gi gik moko mang'eny samoro in Turkana kucha kata vaccine ne maonge. Koro the first contact miromo gi nyathino yie mondo imi nyathino the vaccine. Nikech kata ok bikonye 100% but obro yudo kony kuom vaccine. Koro gima nyalo wacho ne mothers ni make sure ni tero nyathini mondo yud chanjo. Ma kaponi wi nyalo wil to ket kata reminder e sim mondo remind mondo ter nyathi mondo yud chanjo e samo winjore. Nitie nyithindo moko matuore ma sama tino tuo kidhi kao history tibro yudo no ok oyudo chanjo moko kata king'iyo card neno maber tibro yudo nitie chanjo moko mano skip tok ber kata matin nikech
ka koro nyathini oyudo polio nikech no kitere kata ni pande inyuole ot to jakanisa moro nyisi ni kikiter nyathi e chanjo ai nyathini chako bedo gi ng'ol ibiro blame ng'a omiyo yieuru penj ng'at manyalo miyi wach makare sama dwarore mondo mi ikony nyathi kata obed ng'ama duong'. Wantiere ga kod penjo mopogore opogore ma ng'ato nyalo wacho ni debede ni onego bed ni ng'ato chulo chanjo gi seche modhi e osiptal, onego bed ni chulo mar buko, onego bed ni chulo mar kalam kod weche ma kamago, koso teka ni dhi e osiptal to nyathi onego bed ni yudo chanjo free of charge. Koro mae luwore ni dhi e osiptal mane. Nitie chanjo ma sirikal ochiwo. Nikech kaluwore ni ka tuo no donje Kenya ka to onyalo yweyo ji mang'eny. Koro miyo daktari Ministry ma Health okawo okang' mar ng'eyo ni chanjo gi nitie. Ma sama nyathi onego bed ni yude kendo yude. An gadier ni kata idhi e dispensary ma piny mogik nyaka yude chanjo ma kata gibiro mana ka giting'o gi e cooler box cha. To nyithindo nyaka timang'o nyaka mi chanjo. Kapo ni onge to ging'eyo gima gibiro timo mondo mi nyathino mondo timang'o mondo omi oyud chanjo. Koro mimiyo nyathi kuom dweche 9 mokalo ka gin free of charge, but kendo bende luwore nikech samoro kidhi e osiptal machielo kata ma private samoro nitie charge moro ma giketo matin nikech private opogre gi mar sirikal. But ibiro yudo ni ng'eny gi kata mane private go mamoko ibiro yudo ka sirikal okelo chanjo go mondo mine oyud nono kik bed nyathino ok oyudo chanjo nikech nitie mama moro mok nyal afford. Koro ibiro yudo ni moko madongo gi after 9 months koro mago to ibiro yudo ka kuonde moko nyaka itimang'o nyaka ing'iew. To mochuno ka tibiro yudo ka nitie kendo ka ber to nego bed ni miyo gi ji nono mana kaka mar covid ni miyo ji nono nikech noyud ne en tuo manyalo yweyo ji mang'eny kendo nyalo yweyo oganda mang'eny kamoro e sama tin. Koro yudo ka nitie outbreak ainano tiyudo ka sirikal donjo mondo timang'o mondo mi ji chanjo. To chanjo ng'eny kata tuo ma kolera nigi chanjo, tuo ma pneumonia nigi chanjo, koro mano to biro luwore kod ofukoni to kod nyalo mari. Kamano. Iwacho ni nyaka mar kolera nyaka pneumonia magi duto nitie kod chanjo. Nitie gi chanjo. Kata mana thung'a, flu nitie kod chanjo mare. Koro luwore kaka roteke madin nikech nitie jomoko ma roteke mege dendgi oduogo piny kabisa. Koro idwaro ni giyud chanjo. Kata kisechopo e age moro mar above 60. Kiyudo pneumonia to nyalo teri kabisa. Koro idwaro ni ji ainago yud chanjo ma covid mege kolera go ng'ata ma nitie gi okang' mamalo ma onyalo yudogo tuono idwaro mondo giyud chanjo. Kamano. Kamoro kanyo bende nawinjo kimulo daktari kotenore kod weche mag chanjo mag jomadongo. Chanjo mag jomadongo okang'eyo ni magi magin free kaka mag covid ni wacho ni en free to ne ndiere manitimo campaign mar chanjo no. Kopogore kod mano mane bende ma en free maber ka jomadongo yudo. Ng'eny mege jomadongo to ichulo pesa moro matin luwre ni yude gi kanye nikech igen sirikal bende ok onyal nyiewo chanjo ne ng'ata lakini koyud nitie tuo manyalo yweyo oganda mang'eny dichiel kaka koro covid to ineno ka igolo vaccines go mondo omigi ji ma ok ochulo. But ng'eny gi kaka cholera, pneumonia, meningitis gi kainago kidwaro chanjo tibiro yudo kaponi inyalo chulo. Kamano. Koro ng'eny chanjo mege jomadongo tichulo. To mege nyithindo ma nyaka 5 nyaka 9 months ka to maka to gin free of charge. Kamano. Ni chiwo ranyisi mar kuonde ma ji nitiere samoro kaka Turkana, samoro kuonde maboyo. Adwa ni mondo wang'e ne challenges kata pek ma sirikal nyalo bedo godo seche ma gichiwo chanjo kata seche ma roll out campaigns mag chanjo, seche ma ichiwo boosters kaka mag polio ainago. Challenges thoro chalo nade to ere kaka wanyalo rakore kodgi mondo mi kata doko ni gintiere to nyithindo kata oganda yudo chanjo e seche mowinjore. Pek maduong' mantie ma sirikal yudo en ni seche moko yudo ka jonyuol ok giti kanyachiel kod jok ma chiwo chanjo gi. Iyudo ka gi resist, gidagi.
iyudo ka jonyuol moko pando nyithindo mondo kik migi chanjo. To gipando nang'o? Nikech ng'ato osenyisogi ni chanjono biro miyo kata nyathini ok bi nyuol bang'e, biro miyi kata nyathini bedo kama. To mana kaka awacho ni osetim research moyud ni chanjo mwatiyogogi gin gik mabeyo kendo gikonyo oganda. To ok onyiso ni ok inyal yudo ng'ato achiel kata ji ariyo moko manyalo bedo gi reaction mar chanjono. Tibiro yudo ka atamalo kata 97 chanjo ni konyo. Koro atamalo 3 go ema samoro nyalo yudo reactions. To seche moko ginyalo yudo reactions ma bende ka onyisi ni tim kama to bende lala. Tibiro yudo ka maybe kata atamalo 1 emo yudo reaction moro marach manyalo timang'o, manyalo dhuru dendi kata nyalo negi. Koro research osetim chanjo gi beyo. Koro jomadongo omi oti kanyakla kod jok machiwo chanjo gi. Kendo in janyuol, in ema inyalo ting'o nyathi kitero e osiptal mondo odhi omi chanjo. Koro kitamori tero nyathi e osiptal, ni wiyi no wil, kata idhi e chama koro ok inyal tero nyathi e osiptal, kata iyudo kuom jalemo moro ni chanjo no rach, biro miyo ni nyathi side effects moko maricho. Ama kata ni winjo ni nitie ng'ato manomi chanjo to chanjo ni otime kama, koro in gi luoro. Koro iyudo kaponi jonyuol ok gi cooperate kod jok machiwo chanjo gi, iyudo ka tich tek. Koro ibiro yudo ki cover joma tin. To jok matin ma odong'gi gin ema gibiro lando tuo. Mano onego bed ni chanjo timang'o, ni chanjo address. Koro en mana ni nyaka wapuonj oganda kaka koro wapuonjo gi sani ni chanjo en gima ber kendo nyalo geng'o ni tuoche minyalo kele dendi kapo no kiyudo chanjo no. To tim research kendo chanjo go gin gik ma safe kendo gitiyo. Aparo ni ji nyalo neno ni corona no rumo e Kenya. Corona ok orumo. Corona en ni ji mang'eny noyudo chanjo. Ang'eyo ni samo wuoyo ni pod nitie jok moko mi chanjo. Gin ema ging'e gimomiyo. Tibiro yudo ka jogi kapo ni giyudo homa no mar COVID-19. Inyalo yudo ni ng'ato notieno yweyo notame, kore rindore to kochopo gokinyi to en ng'ama oselalo ngimane. Ting'en ng'ama biro paro ni nitie COVID onge. To COVID nitie kendo ka in kok ni yudo chanjo kata achiel to onyalo teri e yo mapiyo. Koro sirikal temo puonjo oganda ni yuduru chanjo. Jopiny bende onego bed gi cooperate. Kowach ni ter nyathi omi chanjo, teri. School kapo no wach ni nyithindo ikelo ne kik utamru. Nikech jok makelo gigi gin jok molony. Koro en mana ni ji duto onego riwre mondo timang'o, mondo mi ji mang'eny ochanji, mondo tuoche minyalo geng'go mondo timang'o, mondo kik chop kuom. Erokamano. Waketo maino mang'eny mokalo kuom chanjo mag nyithindo kod gimomiyo onego bed ni ichanjo nyithindo, ma bende ang'eyo ni oganda wa kamoro amora ma wantiere wawinjo wachni maler kendo watim gima laktar pimonwa. Nitiere kamoro mani mulo ni kochopo higni 60 to thothne rateke mag del dok piny, tuoche mopogore opogore bende donje del. Tiende ni midhierni mang'eny mag del chakoga ka higni osedhi 60 kanyo. Ne joma higi oseniang', chanjo mage ma in kaka laktar inyalo recommend, kata odoko ni chulo tinyalo recommend mondo joma dongo yudi? Koro gimomiyo kosechopo higni 60 to koro iyudo ka roteke denjo nikech dhano chwei ochalo mana kaka mtoka. Bende bang' ndalo moko iyudo ka koro parts ge otimang'o, parts ge ok ti maber. Kaka timre gi del dhano be, kaka imedo bedo maduong', kaka organs gi bende medo ol. Koro ok ginyal geng'i kaka onego bed ni gigeng'i. Iyudo gik moko kaka lungs gi. Nikech kaponi igamo gik maricho, to seche moko ifuola, ing'e chalo gimoro wi. Ifuolo to gigo lal kamano. To ka lungs gi are weak to kinyal. Ai bende jok manigi tuoche mopogre opogre, kaka in gi tuo mar diabetes, in gi tuo mar kidney, in gi tuo mar tuo modonje dendi makoro chuni nyaka imuony yedhe, ma kok imuonyo yedhe to ok inyal bedo maber. Nikech dendi roteko mege dendi oseduogo piny kendo nitie tuoche moko mosedonje dendi, ibiro yudo ka tuoche nyalo donje dendi mayot. Koro gimoro kaka pneumonia, vaccine ma pneumonia ber mondo jok madongo mondo yudi.
vaccine mar COVID. Nikech lungs ngi are getting weak, bendo nego beni joma dongo yudo. Flu. Flu bende keto jomoko piny. Koro bende kinyalo yudi. Cholera bende kodwa kae. Nikech ikia ni dhi modho pi mage, mano be inyalo yudo vaccine. Nikech gin vaccines mantiere. Meningitis, kapo ne nitie wat ni moro kata manotho gi meningitis nchu dak kode ot, and I suspect ni pod chembe go nyalo beti, bende nyalo mi vaccine mar meningitis. Hepatitis. Hepatitis ketho liver mar ng'ato. Sana jok mamadho kong'o, liver urach. Koro yie mondo ikaw vaccine mar hepatitis mondo kik liver ni med timango kethore. Kata ka en gi kidney problem, jogo dwaren mondo yud vaccine. Especially mar pneumonia, mar flu, to kod gik moko ka cholera. Especially kin kamoro ma okin sure kod travel kata kamoro okin sure. Vaccine mar malaria gi vaccine mar HIV pod gin under trial. Koro gin bende kapon gibiro giyudowa kapod wangima, to bende wanyalo temo gi mondo tuochego kik donj kuomwa. Kamano. Yenwa wakaw yweyo ka waduoge kidieny mar adek kendo kidieny mogik wadhi online. Penjo duto tema inyalo bedo godo ne Dr. Judy kotenre kod weche mag chanjo, weche misebedo kiwinjo kaliekore kod giminyalo timo mondo miyud chanjo mayot, be nitiere tung piny kon mane kata kon mane chanjo nyaka joyud e seche mowinjore kik isud kata matin. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki. Kausuka munditwe. Walim namchumbi. Wabil chiemo mopogore opogore. Chiemo mantiere gi nyadhi. Chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore. Wan gi lobster. Wantiere gi prawns. Wantiere go kela. Wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa. Wapuonjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndadho ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Waya in winja ni ng'eyo ng'adi wayu. Mama, dena sai. Sahari bendeling. Lok kitugo mari. Yud mor momedore. Fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare. Nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi. Thirst for more. Prime Minister Raila Odinga, we close ranks as a country and focus on what we can do. And in due course, we're going to announce our way forward. Koroler oseneno mariango winjruok mar siasa e kind jatend piny Kenya William Ruto mar UDA kod Raila Amolo Odinga mar ODM ka koro gisingo tiyo kanyakla. Private hospitals ok tigisha twang'e ketonge tende mondo gingiswa no register the other kamora mora shatiyo to kichopo tiko nigi mopogore. Anything that has been done here, we have paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. Midhiero mar yudo thietho kwa komoko kuom osiptende mag jigwegi bang' osiptende go ng'anyo thiedho jotuo matiyo gi okumba mar SHA. Nyathini koro is no more. Omiyo wan wakawo mana thuolo mar nyiso sirikal mondo otim uchunguzi maber mondo wang'e ni jok mage monego Fred.
obila ma Homa Bay nono nek mar jabodaboda moro maringre okwanye dag minyaga e chiro ma Soko Mjinga e boma ma Homa Bay. Kidieny ni nyakwara moga jwang wadhi online penjo duto tema inyalo bedo godo wayieni mondo mi penj laktar momiyo Dr. Judy nitiere studio ka be momiyo chenro ni iluongo ni penj laktar mondo mi ing'e. Daktari, nitiere chanjo mamoko mabende ni pimona ni onego beni oganda yudo. Koro nitie kidieny moro ma chanjo kae mwase wuoye mang'eny go ichuoyi mondo mi dendi oyud roteke kik yud tuoche go e ndalo mabiro. To nitie chanjo moko mimiyi ka ise expose yourself. Gimoro kata ni guok okai. Guok kokai kendo kapone en guok ma ok ing'eyo iluongo stray dogs. Ok ing'eye, ikia chalne, ikia kata nomiye chanjo nikech nitie dhok gi animals gin be imiyo giga chanjo. Koro igeng'o negi tuoche mamoko. To samoro en guok ma wuotha wuotha to dhi okai kata dhi okayo ni nyathi. Ber mondo iyud chanjo nikech samokai nitie virus moko iluongo rabies virus. Onyalo kete dendi samokai sana kokai maremo chwer. Onyalo bedo ni oketo rabies e dendi. To rabies no en tuo marach, en virus marach kabisa kodonje dendi. Koro sechego idwaro ni onego bed ni mi vaccine iluongo ni anti-rabies. To ok en vaccine mimi dichiel kata diriyo. Gin doses karibu 5 monego bed ni miyo ng'ato. Ji mang'eny koseyudo mokwongo to giweyo. To mano pod ok imiyo dendi kinga moromo. Koro idwaro ni karach ahinya to yudgi kata 4. Kapo ni guogno ok en guok ming'eyo ndache maber kendo kata wuon go onge ng'ama ong'eyo kendo onge ng'ama nyalo wacho ka guogno nomi vaccine or not. Koro kapo ni iromo gi guok to guok okai, ber mondo iyud vaccines go te. Gin doses 5 but onego iyud kata 4. Koro nitie kaka imigi, nitie mimi chieng'no, nitie mimi bang' ndalo 3 kamano. Koro samidhir ng'at molony to bro nyisi kako onego bed ni timang'o, kako onego bed ni imiyi chanjo go. To nitie moro be ma tetanus. Tetanus en bacteria. Odak e lowo kuondegi. Ama kata surfaces moko kuonde mantie onyal. Koro ibiro yudo ni kapo ni kata gimoro ng'adi. To king'eyo ma kata chilo moro donjo e wound kanyo. Bende ber kiyudo vaccine mar tetanus. Nikech tetanus en bacteria to kapo no donje dendi to orach en bende. O affect muscles kendo inyalo yudo ka ng'ato koro kata konyal loko. Yani muscles gin very tight. To mar rabies to kapo no maki. Ibiro yudo kapo ni idhimi yudo rabies virus. Ibiro yudo ka ng'ato gweyo kaka oyuak to chalo ng'ama gweyo kaka guok gweyo. Koro oganda mang'eny okukawe mapek ahinya ni onego bed ni ka guok mok ing'eyo ndache okayi to onego bed ni yudo rabies no. Kendo kinyisogi to gineno ni in idich managang'o gi pesgi. But king'iyo gima biro mbele kachande kapo no yudo rabies no. En gima lich ka dhano nyalo gweyo kaka guok. Kendo nyaka tweye nikech koro ena ng'at ma okiare. Omiyo ber koganda ong'eyo nitie vaccines mimi moko machon to nitie mimi kaponi iyudo exposure. Kamano. Seche ma ng'ato gweyo ka guok to itweye gi tol tiende ni ji oluor ni onyalo kata gwari kata onyalo kai. Ponono ni ng'ani okai kata ogwari. En bende nitiere kod thuolo mar chwalo kutegi ne ng'at machielo koso. Wayaw line nyakwara moga jwang Dr. Judith nitiere studio ka penjo moro amora ma nyalo bedo godo kotenore kod weche mag chanjo. Gibed mag nyithindo, gibed mag joma dongo, gibed booster vaccines kaka mag COVID mane wawacho ka gibed ka ma ng'ato osebedo kod chandruok kaka guok okai, gimoro ng'adi kaka mabati kod weche makamago. Chanjo gi duto te kantiere kamoro mokiwinjo maber to Dr. Judy biro duoko. Daktari, chandruok mantie. Omiyo ok onego warit mondo ng'ato chop kanyo. Kendo sama ng'ato osechako gweyo no yot ahinya mondo lal ngimane.
obiro bedo nogweyo to ogwecho, ochalo guok itself, kendo onyalo kai, to kokai to ng'en koro dende nitie virus go. To koro virus go onyalo miyo ng'ama chielo kapo no kai ogwari. Omiyo kik warit mondo ng'ato chop kuro. Afadhali iti kata gi siling kata 5,000 to mondi mi nyathi chanjo madwarore kata ng'at maguoko kayo chanjo moloyo ni obiro wito ngimane bang'e ama ibiro neno ka en gimoro malich kabisa ka dhano gweyo kaka guok kendo dwano kai. Ing'eyo? Omiyo kik warit mondo ochop kanyo. Ai kaka wacho tetanus bende ji okawe mayot, but samoro moro ma gimoro seng'adi maremo chwer, chilo nyalo donje to tetanus nyalo donje. Emomiyo imiyi vaccine no, enti miyigo mana dichiel. Koro ber mondo oganda ong'e mondo mi kik tuochegi chandwa bang'e nikech no waonge ng'eyo. Emomiyo wan kaka wuono. Kamano. Ok abiro donjo e rebis matut kata kamano ageno ni odiochieng' machielo wabiro bedo kod chenro mondo wang'e ane seche ma kudni ni osedonjo kuom ng'ato kowuok kuom guok kata kowuok kuom lee, otimo system nang'o, ere kaka oloko system mar ng'ato machopo koro kama ng'ato dwani okai, ng'ato behave ka guok kod weche makamago, kae to bang' thuolo matin to ng'ato nyalo wito ngimane. Mano en twak mwabiro bedo godo miyo ndalo duto te kete mane chenro mar penj laktar. Daktari, wantiere ga kod population ma en ga targeted. Kuom ranyisi iwacho ga ni nyithindo duto te mantiere bwo higni 5 imiyo chanjo, kata doko nosemi mar polio, kata nosedoko nomi mane imiyi chanjo no. Ere kaka sirikal neno ga ni ji duto te ma onego ma gin targeted yudo chanjo e seche mowinjore? Koro ibiro yudo ng'eny mimiyo nyithindo ma higni 5 kadhi piny gi, ng'eny gi ibiro yudo ka gin boosters. Kapo ni sirikal olando ni oyud kata case moro ma polio, ting'en polio nyalo kata mana biro ka ng'ato owuok oko modonje e Kenya wakae. Tido one case mar polio kata kure, kata mana Turkana ama kamora mora. Koro ibiro yudo ka daktari ministry oro joge, jo disease surveillance, mondo ter chanjo ne ng'ata mantie alworano. Koro ibiro yudo ni nyithindo ma below 5 years nikeche roteke ma dendgi pok otimo ang'o, pok obedo motegno ahinya. Koro kapo ni ginyalo yudo tuo, to tuo nyalo tero gi marach. Emomiyo imiyo gi boosters go nyaka gichop higni 5 ma koro roteke megi dendgi koro osebedo motegno. Ai kendo ka gichopo above 60 years kendo roteko go chako duogo chien. Nikech seche gi ma ng'ato nigi diabetes, seche gi ma ng'ato nigi hypertension, seche gi ma ng'ato nigi tuo mar kidney, gi tuoche mopogre. Koro ibiro yudo ni jogi bende kaber to nego bed ni imiyo gi boosters gi vaccines moko ma wasewuoye ka. Kamano. Omiyo kapo nono ni isechopo higni 60 kata intiere kod jonyuol wedeni mantiere higni 60 kadhi nyime tem matek mondo mi giyud booster vaccines, bende nyalo konyo, nyalo gayo marach nikech afadhali tem gayo moingo ling'aling'a ni rito ni chandruok biro. Ai nitie group moro bende kapo ni gimoro amora mane dendi manyalo duoko roteke megi dendi chien. Kapo ni yunjo nitie vaccine kata ka daktari o advise ni dhi mondo ikaw vaccine ni, ber moloyo. Nikech tuoche kaka kin gi kansa ji duto ng'eyo ni kansa eno omadho mana dendi. Omiyo dendi bedo mayomyom. Sana kapo ni itiyo gi chemotherapy, radiotherapy, iyudo ka roteke megi dendi odok piny. Koro seche moko daktari nyalo nyisi tem mondo iyud vaccine. Kendo seche moko iyudo kata kondiko mondo timang'o mondo idhi mondo omiyi vaccine. En temo konyi mondo dendi ogore kod tuoche manyalo donjo. Kata kin HIV positive, onge vaccine motami kik itim ang'o mondo kik iyudi. Aito mine jomoko tamre tero nyathi e clinic nikech vaccine late. Nyathi biro bedo gi fever. Mano en normal reaction. Nikech awacho ni ma ok en gima odak e dendi, en gima bedo introduced e dendi. Koro ing'en sama gimoro bedo introduced e dendi ma foreign, dendi be nyaka timang'o, nyaka react. Kapod obuok numa to en ang'o. Koro ibiro yudo ka ng'ato nigi fever, emomiyo kanochuoyi vaccine mar COVID tinyisi ni inyalo neno magi iyudo ka kamochuono lit, inyalo yudo ka dendi oyengni matin.
to mano dendi gore agoya mondo timango mondo gol antibodies oikre kapon tuono nyalo donjo bang'e. Koro mine kik luor nikech kapon fever ibiro nyisi dhi nyiew ni nyathi Panadol. To bende penj kapok inyiewo yath ma fever no, penj daktari ni magi ma otimore mane manyalo nyiewo, nikech ok onego imi nyathi yath kaka Brufen nikech nitie gimomiyo onego imiye mana Panadol. Ine koro tem mondo iti gi ng'at molony mondo mi rieko maber moloyo ni ipenjo ng'at ma onge kod lony. Kamano. Kanyo bende ema ng'wa kawe thuolo matin mokalo daktari wang'ene chandruoge mabiro kotenre kod weche mag chanjo. Wawacho kacha ni del dhi chwakore, mano namba 1 kotenre kod kaka dendi temo gore, nikech ma en gima wendo mantiere dendi ka koro dendi temo gore kode nyaka ang' dendi chwakre. Kopogore kod del machwakore, ang'o kendo matimorega e del ahinya kuom nyithindo mabae to bang'e tibiro mulonwa ni gimonego jonyuol onego bed ni timo. Kik inyiew yath kendi, nyaka iti kod laktar mondo minyiew yath. Koro seche moko ibiro yudo kaka mochuono lit kata okuot matin. Okuot matin, olit, oliet. Den nyathi ochwakore. Seche moko nyathi ywak mang'eny mana nikech rem, makata chiemo ok ochiem kata appetite ni piny. Iyudo ka nyathi ool, onut. To mago gin gik manormal monego bedni kaponi itiyo kod daktari kako onyisi, nikech health worker mamiyo nyathi vaccine ja obiro nyisi magite. To be kin gi penjo tinyalo penje. To ka ok kamano to dhi ir daktari molony mondo ipenje ni magi mano timore. Seche moko ibiro nyisi ni kik itimang'o, kik irudh kama ochuono. Nikech idwaro ni gino donj mos. To kitemo rudhe to koro intere odhi piyo, ichwale piyo piyo. Mano be ok onego bed ni timore kamano. To kaponi nitie reaction marach motimore kisemi nyathi vaccine, gimitimo en ni iduoko nyathi osiptal. Wacho nitie ata achiel kata ariyo moko ma react, nikech Nyasaye ochueyo mopogore opogore. Ibiro yudo konyalo react marach, mana kaka nitie jomoko man galaji to yedhe moko, koro nyalo bedo galaji gi vaccine. Koro kiyudo ka reaction marach, yudo kata ng'ato dende pokore kata ka rashes go ng'eny, fever no medore ameda makata imiye yath, to nyalo dok ir daktari mondo daktari o advise. Koro kaka ng'ama miyo kaponi gina aina no timore kama lit mochuo, nyalo mana kawo kitamba ikete pi matin to iketa kanyo. Ok wacho ni mondo irwa kanyo. Jomoko yudo kaka mokuot no koro irwaye. Kik irwaye nikech kirwaye tidhiro yadhno piyo, to nego be nowuok kama ochuono mos ka dendi giloso roteke mek del. Ka nyathi nigi liet, inyalo dhi kuom ng'at molony to biro nyisi ni nyiew nyathi yath makama to mondo imiye. Kapo nitie gimachielo, koro lure ji be react mopogore opogore. Ka nitie gimachielo, daktari biro nyisi ni ma tim kama. To kaka wacho, kapo ni reaction no rach, ineno nyathi dende pokre, nyathi dende kuot, to mano tiringo godo osiptal. To mae timore ne joma dongo kata joma tindo. Koro kikilinga linga kai to bende ok ni seche ma nyathi dendo chwakore ko kifunde gi sweat mi umo wiye piny bende lieta. Inyalo ng'iyo kaka igonyo ne lewni mondo mi obed mayot, yamo kwadhe mondo mi dende obed gi kwe kata dende okul e yo ma natural kaka nyalore. Daktari, wach mogik miweyo godo kod kama inyalo yudie. Wach mogik manyalo wego nyikwa Ramogi en ni waduto gini en maro waduto, kendo nyaka wariw lwetwa mondo mi tuoche minyalo geng'i vaccine mondo geng'i. Nikech ka ministry okelo vaccines manono, in tang' mamoni tero nyathi mondo obed vaccinated. Koro jonyuol, jopuonj to gi jok matiyo osiptal nyaka giriw lwetgi karachiel mondo mi ji mang'eny oyud vaccine, kendo tuoche minyalo geng'i vaccines mondo timang'o mondo kik donje kuom ogandawa. Nikech wang'eyo kaka economy sani chal, ka gima ni nyalo geng' nikech tuoche gi mazo viral diseases go gin ng'eny gionge kata mana tiba. Koro gima nyalo konyi en mana vaccine. Mana chanjo. Kamano. Inyalo yudi kanye daktari? Inyalo yuda e namba mar 0745 442 020.
to igoyo sim seche mege tich. Jomoko chako gocho kata sama podan kae to sim ni office. Onge wach daktari. Koro kata kokiyuda ti iweyo message to kabiro tabiro gocho. Erokamano daktari, waduok erokamano makende. Kenda ageno ni odiochieng' machielo kiduogo to wabochako wang'iyo wach mar rabies cha. Onego wabi wawuoye to timo del nade, timo system nade, momiyo ng'ato koro behave kata timore ka guok. Atimo mos makende, kotendo kod yorewa mag lainde mag simu, ne wantiere kod chochni matin. To kata kamano odiochieng' makiny, e chenro mar penj laktar wabobedo kod simu matiyo maber mokalo mondo mi iyud thuolo mar penjo laktar. Ne daktari marwa Dr. Judy, erokamano mathoth. Ne jogo picha mawa, wantiere kod gi studio ka, erokamano. Ne jogo mochung' ne duol kachiel kod ler, erokamano mathoth. Lindsay, erokamano ahinya, director na, kachiel kod producer na Papecho Koth Nyameja. In jahera mar chenro ni, iwinjo ber mar chanjo, higni 60 kadhi malo kod nyithindo matindo kod mamoko te madwarore watem matek wayud chanjo. Ani iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani kawa wacho ni ngima, oriti. Chenro makiny mar penj laktar. Koro nie viewsasa.com. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Indulge in that moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Inwe ya monda te, nono icha kikri, ke chinge ni polise, bino yu dikae machiegni. Introducing the Smarter Bundle. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ero, nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye.
Otusenge en pinjo imbo mar oganda iluongo wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo gold. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Entare prario kod ang'wen dwe mar ariyo gana ariyo prario kod abich odiochieng' makoro gai mar ODM Raila Amolo Odinga kaachiel gi jatend piny Kenya William Ruto onyiso ler ni gidhi tiyo kanyakla. Wamiler nyakwara mga juang'e chenni mara many piny machiegni e Ramogi TV waikoni mathoth ka bende ng'eyo ni ka en wuok tich kamae wantie gi kidienje ariyo kwasekelo wechego manyien bang'e wadhi bedo gi twak gi Jacob Ogambo ma en jakom riwruok bodaboda ma Kisumu. Wadhi tudo achiel kachiel kod e studio ma Kisumu bende wadhi twak e wechego motenre kod chike manyien ma koro osekadh gi Senate kata kamano gikore dhi kadhe gi od bura to kapok okadhe gintie kod ng'ur nitiere ng'ur ma gintiere go kotenre kod chikego ma giwacho ni gidhi nyoro gi kaka jo bodaboda. E sekta no nyakwara mga juang' wadhi winjo koya kuome mondo winje ni to ng'ur maiga ma gin go to gin okenge mage geto kao duto e twak mara many piny bang' weche manyien kaka pile arwako pachi live marote machuok wantiere kacha ariyo adek auchiel no ka bende wantiere live e Facebook Ramogi TV K mbui mar S kacha gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi e thuond weche. Dinga, we close ranks as a country and focus on what we can do. And in due course, we're going to announce our way forward. Koro ler oseneno mar yango winjruok mar siasa e kind jatend piny Kenya William Ruto mar UDA kod Raila Amolo Odinga mar ODM ka koro gisingo tiyo kanyakla. Private hospitals ok tigi SHA to wang'e kechonge tende mondo gingiswa no register the other kamora mora SHA tiyo to kichopo tiko ni gibo pogore. Anything that has been done here we have paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. Midhiero mar yudo thieth okwako moko kuom osiptende mag ji giwegi bang' osiptende go ng'anyo thiedho jotuo matiyo gi okumba mar SHA. Nyathini koro is no more. Omiyo wan wakawo mana thuolo mar nyiso sirikal mondo otim uchunguzi maber mondo wang'e ni jok mage monego Fred. Obila ma Homa Bay nono nek mar jabodaboda moro maringre okwanye Dag Minyaga e chiro ma Soko Mjinga e boma ma Homa Bay. Machiegni nyakoro mga juang'e chendo ni mar rameny piny wantie gi jaloko marwa Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Machiegni wabiro siemo kama piny Kenya dhi chomo e yor siasa.
Mano en ote ma ogol kawuono ko jatend piny Kenya William Ruto kanyakla gi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma obede twak ma kanyakla e par jot ma jatend piny Kenya e boma ma Mombasa. Dibed ni wuoth koro chako nyakoro mga juang mar ODM riwore kod UDA. George Bati miyo waler. Juma chiel gi ndalo 2 nyaka no gai mar ODM Raila Odinga rem yudo kom mar AUC e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia kama ne gitiye kod nyamburka chiel gi jatend piny William Ruto. Kuom thuolo machielo, osiepe kind Raila Odinga kod William Ruto nenore ka gima medo twere. Kopogore kod gima wuok e dhogi, kit mosruok margi nyiso gima wang' mar adek ema nyalo neno. Mana kaka jatend piny William Ruto ne owacho e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia ni kopogore kod ng'anyo mar Gen Z, manyo kom mar AUC ne en thuolo machielo mar kelo piny Kenya kanyakla. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country to work together to build a new momentum for Kenya. E par jot mar jatend piny ma Mombasa, jatend piny kod ogai mar ODM Raila Odinga gi wach mawuok e dhogi medo nyiso singo mar chiwruok margi e neno ni Kenya obedo moriwore. This morning, as has been said, both by the DP and Prime Minister Raila Odinga, we close ranks as a country and focus on what we can do for Kenya. The necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government. Ewi penjo mosebedo kagidore ka ODM nitie i sirikal kata oyo. Raila Odinga okoni odhi sumo paro mar jokanyo kendo biro chiwo yo ne jokanyo mage machiegni ni. More importantly, they are also available for Kenya. I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what's going on forward, and in due course we're going to announce our way forward. Kata obedo ni onge wach machiel kachiel mowuok e dho jotelogo manyiso tiyo kanyakla e kind ODM kod UDA. Moko kuom gik ma wang' mar adek mar fwambo neno gin moko kuom ranyisi ni iro dipoka ok onyiso mana tie mar mach, to en ranyisi ni gimoro nyalo bet ni tedo. Ewi mesa, tie mar bugi ariyo moyiedhi ma ithoro mana ti godo e keto girimiti. Bedo mar okil Paul Mwangi ma en jang'ad rieko ne Raila Odinga e weche mag chike, kod ten mane oburu Oginga otenogo wadgi Raila Odinga romono, gin gik mamiyo romo bedo mopogore kendo nyiso ni nitie gimoro machal ni tedo. Romono bende ne oyuore kod jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga kachiel kod jakom mar duond bura mar UDA Cecily Mbarire, gino mamedo nyuolo paro ni chalo kagima mbaka mar tiyo e twech achiel ne ochuo chieng' kadho nam chumbi. Ka gik matimore chal kod asere malewe siemo kamale nitie, wuodh 2027 chal mamedo mako mach ka wang' koro keti mar neno ka ODM biro riwore ayanga kendo siro William Ruto e yiero ma 2027 koso gibiro chung' kigin. George Bati, Ramogi TV. Romono mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kajot ma jatend piny Kenya e kaunti ma Mombasa osekelo paro mopogore e kinde mamoko kuom jotend siasa. Makaluo to wacho ni Ruto osenyiso osiep maber ne Odinga kod oganda luo duto. Jafo mara George Juma ntiere kod ler mathoth. Nyisa kanyo ni George Juma na report no nyakwara mga juang hang no miwa godo thuolo machuok kende koya sani. Kata kamano wadhi mbele wadwa jatend migao mararita Kipchumba Murkomen oyango ni jopiny Kenya moheo 20 mawuok Tondo Nyang' e kar chung'od bura ma Turkana North onegi kod jonjore mag Dasnek mawuok e piny mar Ethiopia e monj manyo timore odhiambo mangeso. Kolose kinde limbe mare gwenge makono mapod ni kod liet kalore kod monj makamano ochiko jotend arita mawuok e ho Maroka mondo miyo tudre kod jotend arita mawuok e piny libamba ma Ethiopia mondo bede romo kendo gineni ringre mar oganda jo Kenya manyocha onegi oduok pacho kachiel kod mwandu mage. Nilihuzunika sana kusikia habari hiyo.
ya kwamba watu wetu wamepotea. Watu zaidi ya watu 20 saa hizi, hata zaidi ya 20 haijulikani penye walipo. Hata kama wangekuwa wamepatikana, hata kama ni kusema wapo ama hawapo, ingekuwa ni afadhali. Lakini watu wanakaa na anxiety na waziwazi, hawajui kama wote wamekufa, kama kuna wale ambao wanaishi, na hiyo ndio ni chungu sana hata zaidi, kwa sababu inatia watu waziwazi. Mambo ya kutafuta wale ambao wamepotea, wao ambao wajapatikana, nimepatia orders regional commissioner wetu hapa. Mmeona regional commissioner wako hapa, tumekuja na yeye anatengeneza team kutoka kesho, wakiongozwa na county commissioner, wataenda kuingia pale kuongea na ile serikali ya upande ule mpaka tukubaliane watu wetu ambao wamepotea wapatikane. Kwa the county Homa Bay ni obila county Homa Bay chako timunondro hewi nek marja boda moro mai chich ni nyocha onegi kaeto ojuang ringre otogoro mar minyaga tok chiro soko mjinga boma Homa Bay. Ringre Fred Abadi noyude gi jo hala kalewe pi minyaga mantiere tok chiro no bankano lal giko odira mokalo. Jafo Marwali Abich negiler koya county Homa Bay. Okinyi makawuono jopiny kaachiel kod johala e chiro masoko mjenga e boma ma Homa Bay ne obedo kod buok maduong' bang' kwanyo ringre jabodaboda moro ka ojwang' e otogoro mar minyaga manitie tok chiro ni. Jago ne wacho ni ne wuok dala gi giko dira mokalo, kendo familia mare osebedo kamanye bang' kane orem dok dala. Ka okinyi makawuono jopiny ne obedo kod buok maduong' bang' yudo ka ringre layo e pi minyaga ni. Kijana ni nyoro wamanyo nyoro chakro kinyi nyaka godhiambo. Wach motimore kawuono ni ne onge pachwa kabisa. Nyathini nyocha wuok dala chieng' Saturday godhiambo ka gibiro yweyo town ka gi osiepene moko mane gikorego. Kasto osiepene go kanyoro wapenjogi to ginyiswa ni nyathini nowuok owegi kuma ne giyweyo. Omiyo wan wakawo mana thuolo mar nyiso sirikal mondo otim uchunguzi maber mondo wang'e ni jok mage monego Fred. Kech nyathini komokwanye ni nenore ni no gigoye kumoro kasto gibiro gibole ka. Jopiny manokwanyo ringre rawera no wacho ni ringre no ne ofweny gi jaohala moro ka olewe wi pi, ka giwacho ni gin kod chich ni rawera no ne onegi kamoro machielo gi jonjore moko mapok ong'e mane oting'o ringre modhi ojwang'e kar minyaga no. Ne ambe a patrol e chiro kae, to e bang' deka moko madirom 35 kamano tayudo sime kowuok kuom members wa mag chiro. Negi kwanyo body moro e drainage moro ma tok chiro soko mjenga kae. Koro ambe ka biro mondo achuo mabedo witness maneno ka body ni kanyo, tagocho ne chief ka informe gimotimore, mwawinjre kode ma chief obiro area mobiro moneno witness. Ok wawinjo kwa mor gi wachni. Wini no negi to kel mana kama watika. Jogo matimo ohala chiro masoko mjenga wacho ni kar minyaga no koro osekwanye ringre madirom adek midhi tibolo kanyo, ka giwacho ni jonjore tiyo kod thuolo mar wito ringre kanyo endo kaluwore kod rach mare kane gikwayo sirikand kaunti mondo yolose kar minyaga no. En kama osebedo ka mae nek ok nek mokwongo. Nyathiwa ma nyako notho loka cha, notho modhi moro be ando to gi bathe kocha ogula no muomogo. Koro wakwayo kaunti government okanyalo maka wacho gino ni gibi losnwa gini, gibi lose mondo gidine by next week. Dango kwa inyire to jimedo to wange mabiro chalo kaka Nairobi manche ni nyumba ji kama chiegni to jokong ni nego ji. Gini nyalo duok medore ka ma ji nyalo medo kendo ng'owa nyumba jomoko ka kako sen wange ni kar bugo ni ji biro medo nyumba dak gibi lornwa gini. Ka dwa bedo kar nyumo jomotho ogeng'nwa go odinwa ka olosnwa daraja kata pod obedo ni chiro pod iloso ok tam wang'a yo ni losore. Nek makoch majari mapiko ni endio kelo kiondogo ne jowala matimo wala soko mjenga kaende kod alwora mare ka gidwa ne mondo sirikand kaunti omany kaka loso bugo mar minyaga ni endi mage wachno osebedo ka kelo pek alwora machiro ni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Thieth mag ji giwegi e kor gwenge medo keto kata bedo kod ng'ikruok bang' Kenya Association of Private Hospitals riwore kod jowadgi mag Rufa e chungo thieth ne jotuo matiyo kod okuma mar thieth mar SHA. Kaka Judith Mundi lero ni watend ute thieth ma walimo kawuono ywak ne gipodho nikech pek ma okwako SHA, ka jotuo bende ywak ni thieth kokalo ofuke mag pek ma ok ginyal nyalo.
En chandruok ne jotuo ma olimo ute thieth mag ji giwegi. Odiochieng' ma kawuono ka thoth ute thieth lai mar thieth odok piny, jotuo ma pod ni ka ofuko ema wuoyo. Limbe ma okwongo mane watimo e kar thieth ma Nyanchwa Kisii, jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA yudo pek mar thieth. Tuko Nyanchwa na tumelazimika kulipa kila kitu. For anything that has been done here, we are paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. Yeah, but this is because maybe the arrangements have not been made well. Sisi wengine tunaweza kujilipia. Lakini iko wengine nimeona hapa wanalia sana. Wanalia, they are not able even to pay. Wamesema mpaka tutumie kasi. Nilipokuja hapa, waniambia kama ni saa itabidi ungoje. Kama ni saa itabidi ungoje ama kuja siku nyingine. Na mgonjwa anazidi kuumia, sasa itabidi nitafute pesa umshughulikie. Kisumu kar thieth ma St. Jairus pod jotuo onge ler malong'o. Give come out very clearly ngiso ni what's the way forward. Kapo ni private hospitals oktigisha tuange. Kichonge tende mondo ngiso no register the other kamora shati yetu. Kichopo tiko ni gimo pogore. Kechewa biro ka ukinyi. Tukona gimo pogore gima wasebedo kwa winjo gima serikali wacho. E county ma Migori kar thieth ma Kidiva, telo mare yangonisha ni kod gope gi magene cha IF maromo milion 52 kamar SHA to romo milion 6 gino ma osemiyo gibedo e lai mar ute thieth ma inyalo pe kinde moramora. Let us last week the oxygenation on my neck. I had to take up a loan to offset a bill for a particular supplier. NIF owed me 52 million. And the share right now, I'm not very sure, but it should be around 6-7. Kaluore kod telo magute thieth ma walimo kawuono, onge dok chien thieth mar SHA ok bibedo nyaka chop winji dwachgi. Si kupenda kwetu, inatuhuzunisha zaidi, lakini hatuna lingine sababu hatutaweza kusustain hizi huduma kama hatuwezi pata malipo. Ndio maana tunajiunga na Wakenya wengine kukashifu hizi insurance ambazo ama hizi bima ambazo zinafaa kusaidia Wakenya, because we know wao wamelipo na wanafaa kulipa for the services but they are not paying. Hawalipi. Wacha watusaidie tupate malipo, tuendeleze huduma. Chandruogni nyalo bedo malach bang' riwruok machielo mar ute thieth mag ji giwegi, Kenya Association of Private Hospitals, riwore kod jowetegi mag Rufa ing'anyo. Riwruogni ni kod ute thieth 300 ka Rufa to ni kod ute thieth ma oheo 600. Gope duto magene cha IF ma piny owacho ni go romo bilion 30. Judith Omondi, Ramogi TV. Yoroko moche kinde piny owacho mar kaunti ma Nairobi kod kambi keyo teko stima Kenya Power. Apisas ma kaunti no kinyi makawuono no opuko taka kendo odhiro nyamburko mating'o taka oko malok tich mar Kenya Power bang' kambi no ng'ado teko mag stima ka gidwaro mondo mi ochul gi gowi mar siling bilion 4.8. Apisa maduong' mar Kenya Power Rosemary Odur kata kamano yango ni kambi no oseduoko teko stima e kaunti ma Nairobi kokwedo tim mar kaunti ma Nairobi kendo dwaro mondo mi gichul gowi no. Nairobi City County over time has continued to raise issue with their bills, and we have had discussions. Over the last 2 years, we went to a process together with them to look at their dispute. And our team, together with their team, went out to verify the supplies, to verify the bills, and the process is just near completion. So we had an arrangement with them. We agreed at the end of last year. We sat together and we agreed that the bills that have been reconciled so far, they would start paying. They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Daika na parko da beach bang sa chilo mdiambo chendo enrameny pinyero kamano kum kete mana kera Mogi TV. Victor Onyango wachoni entiere kodwa mano wuod Madam Penina entie seme karabur mora hinya gi chenro kata no Sniper Achieng wachoni entie Homa Bay Town
Michael Ngeso wacho ni entie Narok, weche gichopo ne makare. Pamela Nyaliech wacho ni bentie Eldoret, kaeto Juma Stephen nitie Masin University, wano Steve Juma, kaeto Caleb Okoth be wacho ni Ramogi TV ler sori karungo mora ahinya gi chenro. Eno bende ote mar Okelo Aluo Jakiranda. Kelo wacho ni Imoreka to wacho ni baba oseyesio Rais William Ruto to molo rais koro yie ong'ino awach shane onge geno ngima dhano ma pacho ka sha otamore tiyo. Wayo matin mara wany piny kik dhi mabor. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Awanya sacha, enang'o matimore, akia kata gima timore. Ini dwa miya tem nyaka karang'o, tang'o momiya kale weche gi te, konya. Ang'o marach kikushi? Ute, chonyo kik chandre kuparo kumantie. Robi, mama nani kanye? To dana ser bro kale gi nyaka karang'o. Kotemo loko ngimane matin, to en oyudo tem moro machielo machando ngimane. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo nyakorom Gajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien na singoni kacha ne ntiere report mane ilosonwa gi Jojo manyisa kacha ne oseikore. Romo mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot ma jatend piny Kenya e kaunti ya Mombasa osekelo paro mopogore opogore kinde moko kuom jotend siasa ma kaluwo wacho ni Ruto osenyiso osiep maber ne Odinga kod oganda luo duto. Wawinje kaka Jojo ma lerno mathoth ka. Bang' lek mar Raila Amolo Odinga mar bedo jakom mar Africa Union Commission kata AUC podhi pi, paro siwuok mopogore opogore ka utende kod kama yor siasa mar Odinga koro chomo. Romo mar Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot ma jatend piny Kenya e kaunti ma Mombasa bende ne omedo kelo paro ma opogore opogore. Piny for social stability dwaro jotelo ka bedo together. Ne nyaka beniga wacho weche manyalo konyo piny. Penjo maduong' ma joherago mag Odinga temo manyo duoko mare en to nyalo bedo ni romo mar Odinga kod Ruto temo nyiso kama yamb siasa koro chomo e pacho kae. And wang'eyo ni macha was a bold step mar ker
mar chunge Raila Odinga sama koro ne wanyalo dware support. Ker obedo kodwa wan kode kanyakla nyaka 2027. Amolo uno ganda baba so chungie gi Ruto konye Ruto nyathi koywago konye miye. Spika ma bunge la wananchi e kaunti ma Homa Bay Walter Opiyo wacho ni omor kod Roma Odinga kaachiel kod Ruto ka omedo ni doher mondo koro Odinga kodhi mana nyime kod siasa ma pacho kae. Siasa ma Kenya ka to Raila mong'e kore kako wacho ni ubiro miyo ji laini no okomi joluo kende ubiro miyo jo Kenya mpango. Jatend migao no mateke pacho kae Opiyo Wandayi wacho ni ok ginyal yie mondo Raila Odinga koro rekod jotelo kaka jalup Jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua mowacho ni osebedo kaposo wechego mok ni kare. If that is the kind of ideology that Kalonzo wants Raila Odinga to associate with, then he is mistaken. Because we shall not allow that to happen. We shall not allow Baba Raila Odinga to be misused. Wandayi wacho ni kaka oganda Luo gisiango jogo moherogi kod mago moko herogi ka omedo ni kaka oganda gidhi bet e piny owacho motele kod William Ruto kendo yiero mabiro bende gibet e piny owacho ma idhi losi. We now know our friends, our true friends, and we know those who don't mean well for us. We stay in government up to the end, and in the next election, we also plan to be in the next government. Wach makamae nosiko jubendo manyando Jared Okelo, mane wani jatend piny Kenya William Ruto, osenyiso siep makare, ne Odinga kaachiel kod oganda Luo. I can confirm that President Ruto did what no any other person can do to you, including your blood brother. Ruto has exhibited true friendship, not just to Baba, but to my community. Odinga kindro mare kod jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Mombasa ne wacho ni e kinde machiegni odhi golo chung' mare ka otenre kod siasa ma pacho kae. George Juma, Ramogi TV. Counties duto ma pacho ka osechoko gope turi mamiyo omenda magiyudo oketie chenro makare malore ko report ma owuok kuom apis janon buge piny owacho. Margaret Nyakango mabende lero ni gope moko osedak kuom higni mathoth kapok ochul. E kaunti ma Siaya, gope mag mwandu kod tije ma osetim to pok ochul romo siling bilion 1.1. Osara ma pok ochul jotije en siling milion 209 ka gope mamoko ma pok ochul gin siling milion 70. Gope goduto ka oriw romo siling bilion 1.4. Mae na taro mar chike mata ochudo mag omenda manochuogi e higa mar 2020 madwaro ni ka omenda nitie kendo oseor kwayo mar chudo makamago onego bed ni chulo gopego kapok ndalo 60 rumo. Thoth gope gin mag sekta mar gedo mar apeyni kod gedo mamoko e kaunti no kaachiel kod tenders mag chiwo mwandu ne kaunti ma osechokore 2015 nyaka 2023. E kaunti ma Kisumu, chal mar kaka pesa otiyo nyiso gope mapok ochul maromo bilion 2.3. Kata kamano, nonro mar omenda yango ni gope mapok ochul romo siling bilion 2.74. Gino makelo chich mar pogruok mar siling milion 7.1. Bende Auditor General yango ni chenro mag chudo manochiw mondo mi otim negi nonro ne oweyo oko gope mag udi mag apise moko maromo siling milion 27.4. Ewi mano, nitie gope maromo siling bilion 1.4 mano winjo bed ni chulo kapok okadho tarik 30 dwe mar 6 2024. Ataro mar chike mata omenda mag counties mano chuogi 2015 manyiso ni gope winjo bed ni omi pek kendo chul e samo winjore. E kaunti ma Homa Bay, nonro mar kaka omenda notiyo yango ni nitiere gope mapok ochul maromo milion 955 ka omenda gi omedre gi mane ok ochul 2027 nyaka 2023. E hiko omenda 2023-2024 gope mane ok ochul ne romo bilion 1.1. Gino makoro kelo kwan duto mag gope ma kaunti onego nyaka bilion 2. Kata kamano, tend kaunti no chulo milion 861 kama koro keto gope mapok ochul e siling bilion 1.19. Auditor General wacho ni gope ma odong' mapok ochul go odhi ataro mar chike mata ochudo mag gope madwaro mondo mi chul gope go e samo winjore. E kaunti ma Migori, gope mapok ochul romo siling bilion 1.7 ma bang' gope maromo siling milion 722 no chul
kata obedo ni sama no winjo chulgi ne osekadho. Gino ma Auditor General wacho ni odhi ataro mar chik madwaro mondo michul gope e sa mowinjore. Tim mar Harambee Starlets owuok pacho ka midhiamo makawuono ka gidhi e piny ma Tunisia ne tuke mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika. Harambee Starlets biro rakore gi tim ma Tunisia tielo mar ariyo mag tuke gi bang' tielo mokwongo mano bagi alap ma Ulinzi Complex wuok amodhi 0-0. Tim no mitayo gi kocha Beldino Demba nigi geno mar yudo loch e tielo mar ariyo ka loch biro chwalogi nyaka e round mogik. Klepe duto matugo e liga maduong' mar adhula pacho kae no ng'ado tiko mar tielo mar timbe 32 e tuke mag FKF Cup mano bagi ngeso gi Jumapil e piny mopogore opogore. Klab mar Gor mano thichiok e tielo mar timbe 64 season mokalo no ng'ado tiko mar tielo mar timbe 32 bang' lo klab mar Ogopa Gundi 3-0 e lap mar Dandora. Jotugo Onyango, Samuel, Austin, Odhiambo gi Boniface Omondi duto nolo ne Kogalo. Komachielo klab mar Mofa mawuok e kaunti ma Homa Bay kendo tugo lig ma piny mar NSL bende no ng'ado tiko bang' loyo klab mar Shalima gonde 4-0. Tielo mar timbe 32 ibiro bagi e kind tarik 8 gi dwe 9 dwe manyien. Waka oyo nyakoram gajwang' sechegi ma okse kadho dakika 27 bang' saa achiel midhiambo. Aneno ka Faith Mzomo wacho ni anyisa Raila Amolo Odinga ni oyie wechego mosebedo katimore, kata kamano wacho ni erokamano ahinya Faith. Neno kanyo ote kanyo mar Harun oko kantira wendo kaunti wacho ma Migori wacho kanyo ni entiere kodwa odo twak no mar rameny piny wayue matin kwa duogo na singo ni wantie kod wendowa mabende gi sani nyakorom gajwang' gino no se koreyo makare mondo mi watwagi ewi we mag motenre kod chike mabende sani ne iketo ne oganda go matimo ohala mar boda e pacho kae kan chik mabende koro giwacho ni biro rakore kendo biro donjore gi chenro mag ohala. Wadhi twak gi Jacob Ogambo kantie Kisumu waduogo kod twak makamanda kama chok kende omiyo kik idhi mabor wasebedo gi Lizo Tieno kaka jaloko marwa. Waduogo banda kama chok kende. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Tusikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Awanya sacha, enang'o matimore, akia kata gima timore.
ini dwa miya tem nyaka karang'o? Tang'o momiya kale weche gi te? Konya. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Waya in winja ni ng'eyo ng'ade wayu. Mama, dana sai. Sahari bendeling. Lok kitugo mari. Yud mor momedore. Fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare. Nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Nimeona ni rehema zako tu Baba. Nimetambua ni huruma zako tu Baba. Nimeona ni rehema zako tu Baba. Nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako bonyeza *811*381#. Kumbuka sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi aga sifel wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' wadonjo e tielo mar ariyo mar chenro ni mar rameny piny na singo network gi jakom riwruogno mar jo ohala mar bodaboda e kaunti ma Kisumu, mano Jacob Ogambo, ma bende ntiere studio kanya achiel kachiel. Sani watudre kode mondo wang'e ni tang'o mosebedo kadhi mbele to gin gi chenro mage, ka bende en chik mano osekadhi e Senate. To Ogambo kuongi mose nyikwara muogi ni iriyo nade imoswa kapok wachako twak makamae. Machiegni Jacob. Jacob kinyalo winja erokamano. Machiegni Ramogi TV ma en rameny piny, wantie gi twak erokamano kuom loso thuolo mar go kodwa mbaka. Wadwa winjo mago motenre kod ng'ur mar jo boda boda kotenre kod chike makoro higet kiti. Osekadhe gi Senate, od bura koro emodong' kae to luwo lai mowinjore oluw nyaka ir jatend piny mondo mi koro bed chike. Kata kamano pod gin paro mar chik. Nyiswa ni to iriyo nade mokwongo mi thuolo mar moso ganda kapok wachako twak makamae. Ariyo maber, awacha pani ariyo maber, atimo erokamano kuom Ramogi TV, kuom keta wendo kawuono, ni mondo watwag e weche mag bunge kata majopi ma wana siasa otere bunge. Erokamano nya Jacob, nyiswa ni to kane pok wach makama ochope Senate, mokadhe Senate, nikech waseng'eyo ni nitiere chike moko mabende ang' nwago e mbaka midwa ni mondo ketie tem. To kane pok ochope Senate pile nitie kaka gigo madwaro mondo mi kaw pach jopiny. Nyiswa ni to be nobio kaw pach kaka jogo manie sekta mar boda boda. Anya wacho ni onge paro manokaw kuomwa kaka jo boda boda, to mane momiyo watamre chikego kabisa, nikech gima gitimono kata gima giwachono ok gikaw pachwa. Onge county kata chiel within 47 counties onge magidhie magiromo gi jotend jo boda boda magiwuoyogo. Mano gima gitimo gi pachgi, momiyo watamre kendo ok wabiyie chikno mondo kal.
Rokamana ahinya to ntiere weche go motenre kod paro mopogore ntiere oganda man bende wacho ni sani koro giseno kan ntiere sekta no jogo magi wacho ni ntie jok maruri mosebedo ka bende chendo to kane owuoyo kacha gi jofwambo mano kanyo Senator ma Kakamega Boni Alwale wacho ni chike ma kama dhi konyo rieo sekta ni kendo kelo gimiluongo ni discipline kata kelo lai makare mar taw chenro maggi. Ere pachi wachne? Apani gima Boni Alwale no wacho no oken gima adira wanya wacho ni jonjore of course sekta mora mora gintie to kwanya wacho ni boda eman gi jonjore kende kendo anya wacho ni Boni Alwale kane dwan mondo at least oter chik no kata kano paro maber nonego bi to wanyise kaka nonego tere nikech most of the things moketo i chikego gin gik ma wan wawegi watimo kendo gin gik ma wabe wa practice ourselves kaka leaders omiyo Boni Alwale apar ne onge motion ma nonego teri apar nonego bi mondo wami advice gimonego wach in fact okonego wuoyi gi boda nikech ok ong'eyo pek ma wakale kaka jo boda mane gima nya wacho ok no kaw motion to jonjore be ok ne iwa to kundian bete iwa to waling jonjore mantie watudre gi police to watero police stations. Kata kamano samoro ginyalo paro ni kange mukawo go pod ok rom nikech nyaka kawuono ntiere jok milal go kata mikwalo kotigo gi kotigi boda kata pikipiki nyalo bedo ni ko gidwaro mondo bed chik mar sirikal iwacho ang'o? Ma ok orit ni ok nyalo bedo chik mar sirikal apani wan kaka leaders wan gi tudruok mang'eny gi sirikal obed county government obed national government wan gi tudruok mang'eny gi sirikal omiyo kanyalo wacho ni nyaka Boni Alwale ter motion mondo boda obed managed gi county government ama national government instead kwa chako gi national leadership marwa BAK wawuok mabor to adwa wacho ni BAK en umbrella marwa maduong' magi mora to do with the national government. BAK is there mobedo motel negi Kevin Mbadi to kwa biri county every county governor mare ong'eyo ni jakom mar boda en ng'a kendo gitiyo go machiegni omiyo apani kopo ni maybe Boni Alwale county ne gore noma kaka en senator kono onego man jakom to kokia to tudre gi Kevin Mbadi national chair bro siemone kato luonga chairman ma Kisumu bo tere jakoma county na kian county ne Kakamega kian kanye wanyalo konye mondo wanyise mondo tudre gi jakom no kabisa kodwa jo mibadhi odwa jo njore apani leadership bro mie direction to samoro ten lo mewacho national leadership mar jo boda owacho kacha ni samoro ntie gik ma poko bedo address kata gik ma poko oketie lai kendo poko bedo makare okenge mage musegoyo kaka riwruogno mar ne oni ukedo gi timbe machienglo mowacho ni gidwaro mondo gitieki. Rokamano adwa wacho ni okenge mosegoyo ka chako wuoyo gi county Kisumu wan go office mar county motel gi an Jacob office county kanyo wan gi badewa magin sub county an kaka jakom Kisumu atelo ni sub counties abiriyo sasa ama shida moro betie within kata mowuok county sub county moro atudra jakom makanyo to waneno kaka wanyalo tackle shida mobetie no wan gi department marwa mang'eny wan gi department mar welfare mwang'iyo ntere kaka dikony ng'ani kata ka nyathi ng'ato onego bed ni somo ka en njore wan gi security department ma wang'iyo kakwa tackle wamako ng'ano wateri police station emiyo adwa wacho ni apani Boni Alwale owe biro gi propaganda kodwaro motion mondo ter to bi wanyise kaka onyalo ter motion manyalo konyo sekta mar boda tie gik mang'eny ma walak kaka jo boda to njore kende kata ok ni odwa tero ni mondo loss fine mondo maybe no loss board we are here kaka board wan kaka an board to an ma manage boda Kisumu county kidhi national Kevin Mbadi is there all loss manage boda as our chair ma national
Koro apano onge kamwanie gi laxity mora mora. Omiyo tunapuuza hizo vitu za Boni Alwale. Awinjo kiwacho ni nitiere rem ma mung'eyo kuma nitiere kopogro kod paro mar chik manochwal gi Boni. Gin rem mage ma unyalo dwaro mondo mi sirikal owinjie kendo one ni oketo yore makare mag loso? Ero kamano, wan gi rem mang'eny. Adwa nyisi ni in fact adwa appreciate Ramogi nikech kuluongo kata ka uketo welo kama wendo kama to at least wanyalo speak out our minds. Iwa nyaka sani wan gi boda boda mang'eny, ji mang'eny, job opportunities, tich onge Kenya. Gik mang'eny mwaremo, gik moko kaka health cover, kata ka sirikal kelogi. Boni Alwale nonego wach kata jowa gitinde ng'eny, gisomo, wan gi graduates iwa kae, to kama gidhie onge. Moso kata kapo ni ng'ato ntima okalo maber, wan gi jo A's mang'eny, wan gi joma osomo kabisa, to ng'ama mak bad gi onge. Kenya pinywa ma Kenya kae ni nyaka mak badi. Koro wan gima nyalo wacho rem wan go en tich waonge go. To ka tich nyalo bet, iboyudo ka i-apply tich tinyisi ni nyaka ibed gi maybe gi lony ma higni kata 20, higni 30, higni 10, to lony no ibiro dito karang'o. Manang chuni mondo iduogi sekta mar boda boda. Emomiyo anya wacho ni at least orangnwa mikakati moro ma jowa wanyalo reduce go jowa kata i job opportunities. Kwa mfano kibiro Kisumu, wan gi rem mang'eny. Iboyudo no ka ichopo Kisumu CBD kae, our governor ma wahero kabisa Professor Nyong'o Nyong'o oloso Kisumu ler, lakini boyudo ka wan gi jokanjo biro chopo time waboyware nikech Kisumu ler to onge kama otengo ni boda boda nyachung'ie. Ido ka pavement gine iluongo ni cabros oket kila mahali. Koro omiyo priority joma wuotho, lakini jo boda boda onge kama space. Omiyo kantie kuonde minyalo muk, kwa mfano kidhi KCB roundabout maduong' kanyo, ibodo ka everywhere is cabros, lakini onge kama oteng momiyo jaboda boda chung' mani bathio. To kinyalo muk kamo to wachne koro area ni jaboda boda nyalo losne shade, nyalo konyo mondo koth kiko goye, chieng' kiko nyame. To magi duto pain mwakale momiyo ka ng'ato dwa biro ni mondo koro nikinyono cabros fine 20,000 or jailed 6 months, ok wanyali yie mano. Wan gi rem mang'eny. Thank you. Pile waneno ka nitiere wuodhe moko, samoro oganda wuothe batha apaya kae tiyudo ka tie japiko ma samoro riembo kochomo kuma owinjo bed ni oyae, kendo biro mana maber, samoro ting'ore bendo ting'o gik machal kamagi, kata obedo nusebedo gi riwruoge to pok waneno ka bendu bedo piny mukwero gi ni kik wuogi mondo mi ringi seche kama geche yae ma ji yae ine midoke kendo gibiro gi ng'wech gin bende ma thoth oganda jowinj ka gima gibedo harassed e yore. Ere pachi kaka Jacob? By the way, adwa wacho ni gimomiyo mago timre seche moko, emomiyo wacho ni at least chikegi, king'iyo chike ma Boni Alwale notero, moko nitie mabeyo, like owacho ni ji nyaka riwre i SACCOs, owacho ni ji nyaka riwre i saga mopogre opogre. Mamano be watimo, lakini adwa nyisi ni ubro yudo ka nitie jomoko ma gin tama, gin rebels. Gik moko ni ji riwre, ng'ato ok dwa ng'eyo. To mago ema kelo wa jok ma biro yudo ni ok yachik koro onge chieng' mwabetie kode meetings mi mondo wawuog onge gima wasensitize mondo onge ni chik ok onego bed ni area ni iriembe, ok onego bed ni area ni ichung'ie, ok onego bed ni area ni ipakie motorbike. Lakini koro ji kailagi onego bed ni at least watudre gi county governments or national governments mabe Kisumu watimogi, ma iboyudo ka achiel kende ema ok luw chikego. Lakini mwayudo sama kata wan kod gimiluongo ni our security officers mag boda boda kata chairman leadership ntie mag boda boda, sama gik bilago waromogo to wamakogi, either wakete office SACCOs ama watere police stations. Kechiboyude ka seche moko en ng'ama arrogant ma ok kwatere offices wagi tiboyudo kagima onyalo chunowa mondo wati gi teko mar arreste. Koro at least watudre gi police biro kawe offices wa ama wan wawegi watero gi stations. Gintie to kinya tieko jok maricho go be, at least nyakiyud moro mobalo dala ka dala, nyakiyud kata chiro ka chiro nyakiyud janeko. Lakini wan kaka leadership ma Kisumu
watemo our best mondo gik bilago wa weed out. Haro kaki wacho ni ntiere kuonde makori yie kode kende wacho ni ntiere moko mabeyo hei kai. Nyiswa ni to mage ma iyiego moko kuom chikego ano ka moko gin kaka keto fuai mar siling 20,000 kaka isewacho no koyudi kiriembo kama onjo bed ni ji wuothe kaito nitie gino mo tesene tracker kada mano mabiro nyiso kuma intiere kada kamano senyuolo pogoro ka jomoko paro ni odhi golo privacy kata bedo ni ngi kari mo minyadhi ma ok oneni dhi kanye. Nyiswa ni to gin chike mage chike gin chike bura kae ndo bende mano bende mabro neno ni county ochiwo report ka NTSA dwe ka dwe bang dweche adek mondo mi kel maler chal mar wechego. Ere mago ma uyiego to ere mago ma beno neno ka didi uwainya? Kamano apan ma wayiego gin gik ma wa practice gi kata sani ibodo ka owacho ni underage 13 underage nyathi ma ok school kata nyathi ma somo ok onego riemba piko. 2 ibodo ka wawacho ni kila ng'ato nyaka donje saga mago watimo. 3 ibodo ka giwacho ni nyaka watim tracking. Tadwa nyisin tracking mwatimo wan kaka sekta onge gi mwatimo en coding. Nadwa nyisin tracking en gimiketo makata kambe mang'eny financials mang'eny oketo gi pikipiki lakini jaboda boda en ng'ama seche moko chendeke nido ka tracker no pudho en kuro riembo kodwa kata no menye. Koro wan gi mwatimo en coding. Wan gi coding ma kila sako nigi coding mare. And then gi color wan gi plate moro mwaketo. Magi gik mwatimo to gik mwatamrego machielo mwayiego en ni tingo mzigo makalo alama moni kata in boda riembo maber. Kitingo mzigo kata wach ni tingo smita beach kata smita 4 kata smita pase chomoki motorbike achiel ini wono kinyal bedo stable mago kona. Koro nitie chike moko mwayiego mabe wa practice as the leadership to moko kwanya yiego at all. Goyo boda fine mar 20,000 nikech onyono pavement yet pavement monyono no ini wono kitengo ne kama onego chung'ie. Marade machielo uni boda maybe niko gang up upogre kaka sani gikelo motion ni ko kwayen kecho gikao pacho we must gang up mwachom offices ma duan mondo deal kodwa wabe wanyalo gang up mondo deal kodgi nikech ok gikao pachwa and one is stakeholders mano niko gang up to ni mako final of 100 or jail 1 year mano ngama duan boda ngima ko senga madwano onegi boda omianya wacho ni boni alwal ko kodwa boda korgi kucho unonego kel kata motion moro ni kaka dhok gore gwengi cha ukeli moro be diek bo chak gore at least mondo agenda no gi wachi bunge kucha kongo motion konga agenda to boda agenda we wan mobro mi agenda. Thank you. Pende wasane no kasa moro hajali hayudre hekinda nyamburko gi boda okode oninga ngamo tuomo wadgi to pile oganda ywak ne giriwo ne ji e barabara tiyudo ka gima ok tim gi jonyamburko. Dibed ni magi gin chike bende koro geto mondo mi okel nuriecho kata ung'e yore maka ukonjo bed ni un bende udak go oganda e kinde kata mana e barabara. Adocho ni nyaka sani boda Kisumu onge wango gari. Kisumu County onge boda ma wango gari. Mabe nyalo wango gari. To mago gik mana tieko as the leader, as the chair. Atieko gi kabisa. In fact anyalo remember gari mo wang mogik Kisumu. No wang idho Tuskys United Mall. But mano noyudo kapodo kwan strong. In fact noyudo kaka adonji leadership. But nwang tatwa mawa tieko mawa stop. Nyaka sani waketo mikakati. One gi fines, one kata gi suspensions mang'eny makitimo ma hedhi dogi dala ami man tich moro idhi luok gare idhi go manamba ami dhi us mtumba. Lakini gik ma motion mokel sani ni ok nen mago gik ma ging'iyo nikech mago gik ma sani ok timre. Omiyo adwacho ni jo matatu, jo tuk jo kaha jo taxi kaha gi any biashara within us when you go together. My head of them majakomar kata matatu
Mr. Shem, Jakoma tuk boy wang'ere kendo gibe ging'e ma in case ka gimo timre gigocho ni jakom ya uting'o ko chwanya ka tabe kamoro timre jakom ng'ati moro chwanyo waka nyono ng'atu to kogi wang'iyo mna amike bowei mwaloso gogi omiyo bano gima sani wan Kisumu waonge go nilweny kata koko waonge ga tuna hiyo nikech wahero county wa mano en Kisumu kati nyawacho ni Baringo kocha Turkana Kisii samoro nitiere weche machal kod mag sirikal samoro neno kata jotelogo samoro neno ni gidwaro mondo megiketa chike makoro gayo kata chiko counties duto te. Yes, apani wan nyagiriwruok ma BAK Boda Association of Kenya en gima riwo wate ma wan gi meetings magwa mag national ma wadhi Nairobi ama gibiro Kisumu ama wadhi counties mamoko wan gi network ma jokombego te ma kantie tension madwa timre wawuoyo wagore sim to consult to kantie momako wag national government or county government ma particular county mora watudre gi jakom ma national Kevin wuoyo gi national government tioro ji immediately kanyo wan gi contacts mag county commissioner county commanders to wakweyo gino instead mondo owoge lwedo omiyo adwa nyisi kata nyocha I think 2 days back nyocha Kisii ior kelo kwe kata tudre gi jakom ne gidwa kelo kwe ni kambi moro kata financial moro but nwa kelo kwe ma wachon ka logoch samigori gno idhi kelo jam idhi kelo biashara udok piny mag ji omiyo wakonyre ga ideas kantie kama county moro ma jakom Israel no okia wuoyo maber ogo sim inyalo gol order from national government national boda office wadhi yoro joma nyalo dhi kanyo as officials twaloso twabet gi kwe emiyo adwa nyisi ni anya confirm ni sani almost 5 years apano nge county mosebedo gi motion kata gini commotion mora nogore gi jogo gi sector moro amogore gi jomoko no ma ok waloso apani adwa appreciate our national chair kuom connection rokamana enyo gambo yes. Naneno ka moko kuom joboda ne wacho ni gine sirikal mar adek tie sirikal mamalo sirikal mar county gi sirikal mar joboda neno kinyiero chal ni mane slogan nyiswa ni to nuchako bedo sirikal karango ka sirikal wachako bedo sirikal in term ni wan kaka boda adwa wacho ni seche moko ok wawachi ni wan sirikal as such lakini wawuo in terms of numbers wan gi association boda is a sector moting'o ji mang'eny zaidi omiyo adwa wacho ni sasa ya mang'ato dwa no kel motion moro kata paro moro to nego be no consult boda is a sector to ting'o ji mang'eny to gimomiyo ting'o ji mang'eny en nikech sirikal osebedo ka yomiyom yor ng'iyo kaka dikony jogi mondo yud tije omiyo waritre kiwan ma ng'ato ok nyal biro to wacha naleta hii pite ili tufanye hivi hapana mae enena sirikali yore nikech magi maduong' ma sekta ba nyalo wacho ni ma sirikali yore mapan kata bili boni alwale dhigo le okodhi kalo to kokalo tapano dwa tungni Kenya mzima odwa mondo koko bed to koko waolgo ino ka seche moko jowa madongo gi loso kaka koko drum to ng'ato monu boni alwale to dwa kelo ongo motion mano gi mok nyakalo nikech ma sirikal obi most wabed kode piny to nyiswa ang' momiyo kelo agenda gi samo kelo ma wan wayudango to sama wayudango as a sector jowa mantie mang'eny gi gin ginyalo golo jomoko dhi tije moko nikech iboyudo ni seche moko oneno ni ji gore noma kalure nyono kabros nyonango to en kata mwacho nyono kabros akiana area ne entie kabros viga ka nikech kabros aneno ni cities en ng'eno no nga agenda by chike go ne geto nyaka omiya wacho ni wan sirikal chike go ne geto nyaka kuonde man gi kabros kata obedo ni kabros nyalo bedo ni onge kaka mega to ne gin chike mane dhi tie Kenya mangima to kudhi tiyo nyaka okaw pacho bwa nyise kaka itimo mano wabro miye mikakati ni ere kaka ka wanyono kabros to wachulo fine koro timnia los nwa kae mondo wabed gi shades los nwa kae mondo wabed gi stages ma wan koro kwachungi kabros then iniwon kaka Lwale kata kaka county government okidhi los
okibi interact ni dwa mako jowa wan kaka leaders emwa biro wanyisi na ng'ani to koso to waketo ne mna fine mowinjre ok 20,000 ama jela 6 months mano ok nyalre mano to ok nyalre e Kenya kamano maybe piny moro nono. Ogambi wacho kanyo ni onyisu gik mocha konyo ugo losu nyaka stage gi gik mamoko go kae to kocha to ne wacho ni un gi kaka utayoru giwegi koro ere kama uchunge kae wacho ni konyalo biro konyo kama chunge ni kama chunge adwa nyisi ni kendo dwa ni uchikru kendo wanyisi ing'e gima timre gimomiyo wacho ni kapo ni odwaro to en nyakobi irwa bwa nyise shida challenges ma wan go lakini kwa semi gik mwadwaro kaka national kech maybe gin nyalo ingwa gi pesa kenda gin gi teko ma force ma enforce gigo wan kaka boda adwa nyisi nyaka sani wan gi kaka watiyo wan go fees kaka an go fisa ufisa ntie kibos ma chobeti kaka jakom kibiro market milima county office mar jo sako market milimani kidhi railways the same everywhere wan gi badewa kidhi Nyakachi ibrodo kidhi Katito kaji ibrodo ng'ato ni Nyamori kuro kidhi Muhoroni ibrodo biro kuro en go fise kanyo koro kwanyalo wacho ni ng'ato dwa biro pangowa odwa ni opangre to kantie kama oneno ni wadiye kaka national thing kata national element to den koro obirwa kaka leaders obiyo man Jacob Ogambo Kisumu to kata luong seminar moro Nairobi to wadhi kaka leaders state all county chairman Nairobi kati senate ne kanyo to wanyise gima wanyalo dwaro kuome to bo nyiswa gima odwaro kuomwa ok nuwa mwarwake no biyo pangwa wado opangwa wasesayo government mondo konywa to onge kony koro giwewa to gimukelo kaka gi force motion bokalo won't work, it will not work. Wasaneno ka sectors mopogore opogore moting'o nyaka jopuonj kaka iwacho ni nitiere bedi e county ka county gintiere gi NAT kacha lakteche be nigi mekgi to ang'o moketo winjo ka gima unu dwano chikru kendo ka nitiere chike adieri matawo nyaka riwruoge ma pacho kae riwruogu ni dibed ni en mar jo apiko yor giko so nitiere chike bende muluwo mag piny owacho ma nitiere kuonde mudonjorwe gi sirikal koso mae madiped ni kelo pogruok e kindu gi piny owacho. Erokamano Lydia. Apani an kaka jakom ma Kisumu ok anya tieko 1 week koka dhi e police station kata kawuono antie central kiny nadhi central wan gi chike mwaluwo chike kata NTSA onge office madil gi road safety kata road kata traffic ma aonge gi contract gi to gionge gi contract wa momiyo Boni Alwale dwacho in the next every 3 months titero update ka NTSA go wan gi nambe jotelo go ma Nyanza region an gi namba ne ma Kisumu county an gi namba ten gi namba na makantie gi modwaro we communicate ka bentie joga ma katolalo number plate a communicate gi NTSA direct as the chair gik moko mang'eny kaka traffic issues traffic en boda nyaka bed gi license and we are forcing that watudre gi AA through their manager maka go sim to boda dhi train kanyo mabe wa negotiate ma we reduce fee boda chulo mana 100 AAKA through their manager called Paul. Koro gima ng'ato dwa biro mondo nyisa ni mondo watim kata no en ang'o mosega motion ang'o mosekele boda lokrok mane mosekonyo go boda emomiyo watamre gik bwana no Boni Alwale no ok wanya yie ng'ama muoch gi gike no motion mono kelo kata kidhi kare ka viga kioka kamega no dhok gore mano kende gimosekonyo go kata gwengi en ang'o ere motion mosega kale senate momiyo kel giri boda yet all along watiyoga to jo boda gi be seche gi mag politics ema gimanyo ka gitiyogo in fact these politicians be maketho gik mo sector wa boda nikech ibodo siasa timanyo gi seche moko kata moko ma rebels ido ka inyise ni riwri gi ji en otudre ong'ere gi Boni Alwale ong'ere gi ng'ano ogon sim mage joma miwa pek omiyo adwa wacho ni bill no kata motion no wete oko mondi obi omanywa okaw pachwa. Ogambo sama jasiasa obiro iru kodwa ni mondo tim machiel 2-3 kodgi wacho ni jakawo gi jachiwo duto ikete ratila achiel ere gimomiyo nano ni josiasa tiyo kodu ka un to un bende uyie mondo mi utim gigo ma bende gimiyo mondo gitim.
Erokamano gimomiyo gigi wayiego ang'eyo ni en gima ok media, chun en ni- kendo ket ni koro idwa ng'ad ng'uti mondo item gi thuon to iluongo ne Welling Baya Welling Sela ere Yeah. kama koro idhi kawo jasiasa ema koro iwacho ni ema tiyo kodu to un bende nitie kuonde ma un bende dwaro mondo mi utim gik moko kodgi. Gimomiyo mano timre nikech adwa nyisi ni jabodaboda en hand to mouth person, en ng'ama tiyo yako chiem. Jabodaboda mar ariyo gin gi shughuli kata gi budget, yani tich onge Kenya, bodaboda no ema nyaka oriemb, bodaboda no seche moko en malon, bodaboda no seche moko ema chulo ne ot, puonjo ne nyathi. Bodaboda en gimo ong'iyo kende to ting'o mana 50 bob ama 100 per passenger. Koro iboyudo ka ng'ato liero ne kata 1,000 bwana, ok urwak reflector gi ukowa piny ka kata ukowa e liel moro. Jabodaboda dhi compare na ating 50 kosa kawe 1,000. But sami dhi tudri gi politician bi nyise na instead of this ketnwa gima kama ya gul mondo koro wan wabuga paki kata wabuga luwi kata wabotini kama. Tiboyudo ka majority of them okiyie mano. Emomi iboyudo ka seche go koro kalo many leadership kata many structure to manyo individual. Koro mane to kama koro bodaboda kawe gine en mana because of koso japengo jabodaboda koso ema biro tere kawo, lakini ok wakaw moro wa but wakawe nikech midenyo kata nikech dhier ma wan go. To jowa gibe kawo go advantage, kalo gi kony gi kawo go advantage. Omimi do ka koro moro bukre ni koro akeno paro ni pesa ng'eny sekta ka waonge pesa omimi do ka watimo gik moko moko lure gi chik. Erokamano yie kiwacho kendi ni nitie gik moko mutimo moko luwore gi chik mana kaka oganda moko bende ndhiyo kendo mako kaluwore gi chike moketi. To ma koro en chik midwa keti mondo okony un bende e jok miwacho ni tama e iye kanyogo. Paro nade? Wabro konyo gi kendwa ka gidwaro mondo gimak ji giteri jela, wabro konyo gi kendwa. Board moko ma giwacho ni gidwa loso board, county board siji mag sector mag transport, we are here to support them. In fact kanyo be mabro miyo wa job opportunities, wan gi joma learned sector ka koro ka gidwa mondo los board moro to ginyiso mna kaka gidwa loso board no, ere kaka gidwa boost our circles, ere kaka gidwa boost our life, mondo change our life, mondo nyithiwa bosom kaka moko be somo. Then board no kwaseloso kiwan ok bedi office county government, wabedi office bodaboda kacha to waloso gikwago. Ng'amo koso kalure gi chike mokalogo wabro neno kaka wapanishe to kwater ng'ate jela to kwanyis ng'ate 20,000. Jabodaboda fine ka ng'eny 1,000 kende ka ng'eny, gik moko ne 20,000 mago pachgi, one hand to mouth wating'o 50 kata 100. Koro ok wanya yie to joma timo chike gik moko lure gi chik wan wawegi untie ka watem giga. Koro apani bill no watamra to counties tebe wase consult 47 counties otamre. Nyanza region as a whole 6 counties otamre. Me as the secretary also general wa Nyanza region. Thank you. Nitie paro mopogore opogore mayudo kae. Achiel kuom gin mano mar Jaro Soja, mano Gor Mahia Chief 001 nowacho kachacha ni nyaka koro jo apiko puonje duoko haraka piny e barabara, gi ng'eni jomoko bende nitie matiyo gi barabara no mondo mi ji okonyre ikadhi to an bende akadhi mondo wakadhi ka waduto wan makare. Naomi Roberts bende wacho kanyo ni jo apiko mondo mi ogeng' masirni matimore nyaka koro ket chike matayogi kaluwore gi recklessness ma gintiere go apiny otiyo gi wach makamano. Kata neno bende ote mopogore opogore oganda ntiere kosebedo gi ywak. Un kaka jo apiko ere gimutimo mar ni uduogo chuny maler e kindu gi jopiny, koso kaka un e kaka udhi okochuno ni to ji paro nang'o? Bende ntiere kaka iwacho ni uselosoru e yo makare kendo upangoru un gi riwruok maru uwuon? Bende ntiere seche ma bende udwa nutwage gi jopiny? Aneno ka chieng' Valentine, chieng' hera, aneno ka polise noting'o maua mondo giwuog oganda, paro moganda ne godo kuomgi ne gin joma richo, gimiyogi maua mondo gilos kindgi gi jopiny. Un kaka bodaboda ang'o motimo mar golo wach marach e pacho oganda ni jo apiko rori, jo apiko gweyo ji e ndara, jo apiko kaso ji gin gi haraka, gituomi to giringo? Oganda opong' gi paro mopogore opogore ahinya kade wan gi sada somo ni thothgi ote ka ji ywak no. Ogamba iwacho ang'o?
Erokamano. Apani adwa wacho ni gimwatemo timo kaka sekta mar bodaboda mondo wabed machiegni gi jowa en ni wan gi tudruok mana mokwongo en wanyalo wacho ni wan gi nyaka gi pastors iwa. We used to loso maybe kata kidhi somewhere Nairobi apani neno kata ko trend mang'eny social media ka pastors jo bodaboda yalo iwa kaka Kisumu wan ga gi seche moko kata shere kaka last time wabedo gi Boda Fun Day nwaloso Kisumu ka wabedo sport ground. Boda Fun Day en gima nwarango well wishers wang'io financials manenya support wa manwa keto Fun Day no manwa rwako kila ng'ato mondo wa interact mondo wang'ere mondo ji okaw wa joma beyo. And in fact nowadays also atemo ka jakom mi mondo wabed joma civilized iyoni wabed kwang'e rwakruok wabed kwang'eyo ni wabed joma ler mi mondo kik ng'ato neni to sechako jaji. Ami apani magi gik mwatemo sensitize go jowa. Wan gi meeting ma annual ma pile pile ma seche moko wa interact go ki wan wapuonjre kaka ji nyalo dak. Wan gi gimwatelo machielo wat kata seche moko wawacho ni wa share contacts ni ka ng'ato mes kodi call us. Adwa nyisi nitie jomoko madhi nyaka report police stations and I can appreciate Kondele police station even central iboido ka seche moko OCS bocho na chairman hii na hii imefanyika na tunataka huyo mtu chairman hii na hii imefanyika murekebishe hapo. Koro iboido kanti gik mang'eny watemo communicate gi jowa mimondo tuwamigi namba watu approve gin wanyalo kinyisa nja bodaboda okoso wakeli kamidware no bwa bile fine bochuli kata uwinjru. Omiyo mane gima kaka leadership mara Kisumu atemo tapan mano be mwasetemo kati national level mimondo winjru ko bedie kindwa gi society. Kamano nyadong gi dakika moko machuo kata kamano ka ng'ato tuoni penjo kanyo ni to ere namba no mondo mi gie gi gochnu sama jo apiko odonjo ne gi marach. Erokamano. Anya some? Some joma nyalo kawe. Thank you. Namba na Kisumu County Bodaboda Chairman Jacob Ogambo 0714 175 826. Ng'ato kochwanyi Kisumu make use of the number. Mimondo wange no chwanyi area mane to bat gimitem eni mark number plate mar pikipiki neno ama imak base ne emomiyo be anyalo advise society kata jopiny we idho bike mar ringa tu kaw bike kaw pikipiki base ma ikawi base ok ni ichuido ng'ato karingo tisechungo public be mami wasete moko problems ikaw ng'ato makalo ikian ng'ani okure seche moko en ng'ama ok siaya kucha obe odhi safache otingi odhi wil okomi bagni ama mi che pesi okoduoko ni change kaw ng'ato ma ok base masami gona sim tacha piny ikawe kanye tinyisa kama ikawe tamanyo mna chairman makanyo ama chairman masako kata ma ward makanyo timiyago twang'iyo kako nyalo trace mwayude kwayude to duoko ni kata okwai otimo gima onego be notimo samo winjo no be notime no samwayude be ging'eyo jabodaboda ko winjo kago ne sim obro biro kama luonge immediately. Adon daka chiel kenda dwaro mondi higoe wach mogi kata kamano waseneno wadake Kenya ka waseneno kaka weche timore samoro unyalo bedo ni ok udwar chik moro to waseneno kit chike moko makadho wego sara bende yudo ka ong'adi kata ok idwa nong'adi. Un kaka jobodaboda pono ne chik makama kata paro makama odhi okale od bura kaeto bende ochako odhi mochako kadhe kaka nonyalo paro mar chik mar omenda ubro timo Erokamano. Apani kokadho bro chuno mondo wabed gi dialogue mokwongo gi county government ama wabro ndiko wabe pachwa ni national government through our chairman Kevin Mbadi ama wabro manyo koro county governors kiwan mondo governors bende wuoye konywa kaka wan ama wabro ng'iyo MPs mwachiegni go kendo mwatiyo go machiegni mimondo giduok motions go ge peng gigo kech MPs to winjo wa kendo MPs gin jowa kora dwa wacho ni kokalo to an gima ng'eno ko bitiyo sana Kisumu ka
to konya tiyo nikech mano hinyo japiny. But wabe kaka leadership mar boda boda watemo mondo walos chike moko ni mondo county kata national kik nenu wachayo gi kata wathino gi. Wagoero kamano Jacob Ogambo kuom loso thuologo kodwa mbaka na gino mara en ni oganda okawo kata namba no mondo megidhi gigo seche mageno ka japiko ok tere makare. Wan bende wamedo jiwo winjruok makare kind oganda kaachiel kod oganda mag joboda boda gin bende gin jo Kenya gin dhano kendo gin tiere yor manyo miyo koro waduto wadag e yor kwe ka bende wang'iyo waduto wadu bende ng'iyo ber mari. Nyakoro Mwajwang yen alore kanyo mar twak mara many piny kata kamano waduogo saa 3 e wang' kacha gi chenro mar oyimore mana kaka pile. Pastor Diko Ng'ola ni kacha gi Pastor Rael jaduong' Joshua Odongo wacho ni osebedo kodwa e chenro waduda saa 3 ko romo kanyo mondo mi wakelni weche manyien e chenro mar oyimore. Riti masani nyinga Lydia Hokeo. Wakuyo kuom lando tho mar Jeremiah Olali Olo manotimore